to dukni bendo lor. Koro tineni economy mar Kenya nyori nyayudo ni ne wawito pesa mang'eny ahinya odiochieng' manyoro. Koro aparo ni nyaka wang'i kaka piny ni lokore, kata kawuono kabiro tayudo kama tatu pod onge yo, koro kang'e ni odwa dhi nyaka karang'o. Omiyo koro kaka wan wabunge nyaka wang'i kaka wawuoe wachni, to sirkal be nyaka ng'i kaka wachni dhi. Erokamano ahinya. Mheshimiwa Karoli Omondi, inene yo machala nyaka sani piny Kenya gi wang' mirange godo ochali nade? Sani gik mang'eny ok dhi maber Kenya kae. Sirikal masani koro tich dhi ka gima ingogi. Gik moko ok dhi maber Kenya ka. King'iyo kaka economy, we kata wach mafuta masani ji wuoye kata mathago ji ni, gik mang'eny ok dhi maber. Weche mag mibadhi, weche mag kuo ng'eny kabisa sirikal masani. Tije mag vijana onge. Enena ywaruok miriambe mang'eny. Koro Kenya ok dhi maber. Makata sani ng'eni kineno kata gimiluongo ni public sentiment survey, jo Kenya ok mor gi sirikal. Jo Kenya be ok mor gi yo ma Kenya okawo kaka gik moko timre. Koro Kenya ok ni kama ber sani. Wan kama tek. Kech sirikal gi koro bago gi. King'iyo maber, weche mibadhi ng'eny Kenya ka kabisa. Kendo apani kawuono wabiro wuoye moko kako osekwal kembe mag tiang' mag joluo, lo ma Miwani osekwal, jomidwa dar sani Koguta, Kisumu. Miriambo ni kelo projects, wadwa ni wawuoye projects ma kaluwo gi kawuono, mondo wanyis ji adieri miriambo mantiere, matimre gi mok timre. Weche mag kata thieth gi kuo mantiere sekta mar thieth, kaka ikwalo pesa, mago be wadwa ni jopiny ong'e. To kineno kata wach mafuta ni, ka imiyo wathuolo wabiro nyisi gimomiyo bei ni malo, nikech kuo be nitie wach mafuta ni. Gimiluongo ni G2G cha biro explain ne jopiny maler mondo giwinji. Kamano. Nyakura Mugijwang', kama wachake kar kae chal mar Kenya wan gi ng'anyo mano mar mauta. E ng'anyo mar mauta kae ne waneno ng'anyo e konde mopogore opogore. Tainya nitie gimoro achiel mane ok waneno katimore e gwengewa ma kaluo. Ne onge kethruok mag mwandu. Nyamburko ema ne ochung' mane tesende mago mag nyamburko kata bus parks. Mano ne gintie kacha stage mopogore opogore, Homa Bay, Kisumu, Migori, kuonde mamoko. To ne onge kethruok mag mwandu manone kaka kaunti mano ma Nakuru, alwora ma Nakuru, kaunti ma Kiambu, Nairobi kae, Kitengela, kod alwora mare Murang'a, Meru, Embu. Neno kata kuonde mopogore opogore ahinya ka mwandu gi ne okethre. Ala bicho chokonane chal mar ng'anyo mano timore e gwengewa ma kaluo. Kato bang'e waduogo ne warang' kani gin to ginang'o gine ma wasesomo. Koso poni onge kethruok mag mwandu kata gik moko matimre, jo osedo lony mano mar bago ng'anyo mamuol. Owinja ne sigana ni mar losnwa ka kodele bich, kato bang'e waduogo ka ywak pod en macha ni nengo mano mar mauta nyaka dok piny. E boma ma Homa Bay chenro mag ohala ne odhi nyime kaka pile, mak mana chenro mag wuoth ema nobedo kod ng'ikruok ka thoth weg nyamburko mating'o jowuoth ne okano nyamburko mag-gi kaka yor nyiso ich wang' margi ewi nengo mar mauta mani malo e pacho ka. An chairman mar driver conductors e region makoro wantie sani ni. Kochakore chien ka, sirikal osebedo e ong'ala mambele mar timo makosa sana korka wach mar fuel, nomede chien kocha gi siling 30. Ok ochako kawo kadu achiel ochako mede kendo gi siling 40 gi wiye. To gima timore ni fuel mano medi ni, wan gima nyalo wache onge, wan ok wadwar wachne. Kata mana sani, king'iyo stage onge gari, jowuoth gol pesa, geche to ni e parking. Per mwawinjo onge. Nosiko mana ni en jo ground. Koro wan gima nwakwayo president. Owek medo nwa fuel gi 40, to duoko nwa gi siling 10. Gimo konyo mano gimo konyo wagodo kanyo onge. Namba 2 ne mano, sani king'iyo bus park ji geche onge. Nikech fare omona chopo Migori sani, omi ayudre bus park ni kona ni Migori sani siling 600. Ok anyal chulo nikech aonge gonyo chabiro gi siling 300 ka. Koro med nyaka 300 kende wiye nikech fuel momedore percent mamalo ni. Wakwayo Mr. President no ng'iwa ni ka derepe mag loche mating'o osigo bende nochungo tich.
wan gi midhiero kaka ne wach mar fuel osebedo ka wadhi go ohala kidam nikech fuel onge. Okele matin to mede bei moko nyalo miloche gi ochung' ka nikech fuel ma koro kethore. Nyien wuondowa. Geche gi te chulo loan, to loan ok inyal chulo kionge pesa. To e boma ma Kisumu kata odoko ni yore mag wuoth ne obedo kod ng'ikruok, oelni kod chenro mamoko ne odhi nyime ka jopiny kod weg nyamburko kwayo sirikal mondo oduok nengo mar mauta piny. Nyoro kana dhi Bondo, adhi ga seche moko kaka jabiasara gi kauna ga 200 to 50. Nyoro ne gibedo na nyaka 500 ajo ohala. Koro piny tek ma president kok inyal kawo jukumu mar ng'iyo kaka wanyalo kijende nyalo konyore. Idhi dala machiegni. Gima opogore ma samoro ok otimore maber mane ji ng'iyo ni Kisumu onge tile mowang', Kisumu onge jogo magin guns magoji, and Kisumu ohelni mamoko dhi mbele. E boma ma Migori bende wuoth ne ong'ikore ka kwayo en mana achiel. Koro wan gimo kodor en violence, dino ne geche barabara mane gimo kwadwa. Wadwa ne kota koponi kaw gachi ni ng'anyo, kaw gachi pake dhodi, amikete filling station mari. Ere kaka jopiny dwa wuotho? Ere kaka ji dwa timo gik moro amora? Omiyo ka Ruto dwaro tutam adieri, no dwa tutam, ni en ok odwa tutam. Owuok kaka rais. To e kaunti ma Siaya, kwan jowuoth manok ema nochopo e stesend nyamburko manitie boma ma Bondo. Gino ma weg nyamburko ne otudo kod luoro ma jopiny ne nigo e wach ng'anyo mane dhi nyime pacho ka. Koro bing ni fuel omedi, wan be koro nyaka omed price moro matin mondo wan be wayud kaka watimo nadi, kaka wayuto. To gima timre ni wan gi jotelo manyocho tere sirikal ma bende wan gi sirikal kamuting'o MPs ok nyal wuoyo gini nikech MP sirikal gone gi fuel. Koro gikia lit ma wawinjo. Ogikia lit ma kata ka gigo mana yes kucha. To gin ga gima biria kale, gima raia kale gikia. Alia Beach, Ramogi TV. Nyakoro mag jowa mago motimore kache kaunti ma Kaluo kendo weche gi thoth ahinya. En ng'anyo mano mara mauta mano chungo chenro mopogore opogore moting'o nyaka mag wuoth, mag ohala kod mago bende mag somo. Kaka jaod bura moyier Mheshimiwa Mwalimu Peter Orero, achakodi e thuolo ni kaka jaod bura unyati mango mondo res chenro kata kama jo Kenya ntiere gi sani en ang'o minyalo tim. Osekwa kacha nitie sigana macharo matimo karka mikwayo speaker mano mar od bura mamalo mondo mi oluongu e bura kendo mondo mi utwage. Unya twak muchop kan. Ing'eni mokwongo sani wan e recess. To bo chiegni dok week manyien ka. To an ka wach fuel obiro mokwongo inyalo paro diere mane wan gi lockdown mar corona. Nitie kaka sirkal notimo gimoro iluongo ni subsidy moduoko bech gik moko kendo ne gimiyo jopiny kata chiemo e yo makare. Omiyo sani kaka fuel prices ma odhi malo ni nyaka owinjo gitim gimoro ni gikony subsidize fuel prices mondo mi odog piny. Ne gitimo gimoro ni G2G agreements manyalo miyo fuel prices ok idh malo. Taparo ni ma ok osedhi maber. Giwacho ni Iran wuo gi Israel wuo, to ok apar ni ma emomiyo ma ok omiyo fuel prices odhi malo. To mano ok kende, nyaka sirkal be koro kawe atua. Economists ma wan go nyaka ng'ini to fuel prices gi inyalo stabilize nang'. Tang'o miyo fuel prices ema kelo ng'ikruok kuom gik mang'eny. Nikech sama fuel price odhi malo, prices mag commodities, gik mwang'iewo matindo tindo gi be koro nyaka dhi malo, nikech fuel ema imiyo itero go gi transport gimoro amora. Jopiny biro winjo matek kendo gisechako winjo matek kineno kuon mane une Homa Bay, Migori to kata Nairobi ka iyudo ka transport osemedi kama ji dhie gi 300 koro dhi gi 600. Omiyo waneno ni sirkal nyaka ng'i kaka fuel prices dok piny. Kochuno nitie stabilization fund mar fuel. Lakini ni bilion 12 or nyaka giti gi pesa gi mondo ging'i kaka jopiny nyalo konyore ka pod prices ma international prices mag fuel pok odok piny. To oparo ni bende wuoni oneno ka obro rumo, obro stabilize. To bende ji wacho ni tang'o miyo
pinje moko moluoro wagi to pok fuel odhi malo. Koro ma be nyaka wang'i kaka Kenya kani tang'o mi wan ang'o ma ok watim momiyo fuel prices wadhi malo ma pinje moluoro wago to timo. Koro nyaka wang'i ma nikech jopiny bende hinyore, sirkal nyaka wuog oko mondo kony jopiny. An ing'eni kama nitie rito jok ma ok odak maber ahinya iluongo ni informal settlements, joma yuto gi ni piny. Kendo kiwacho ni koro idwa medo fare mar dhi town ka kowuok e siling 40 to koro idwa kete 100, kata gima nyalo kete wi mesa no cham koro onge. Omiyo ma an kaka koro kama rito ok giwinj maber ahinya nikech prices gi odhi. To bende giwinjo ka gima gin gi jaod bura ma loso e logi are ni gini chak mede mano juma mokalo 14 nyaka kawuono be iselose be isego mbaka kodgi nito giwinje na donge momiya koni nyoro an na wuotho e constituency na ka akawo maoni mar jopiny kendo jogo mochung' koda machiegni na oro e ward ka ward mondo giwuothi giwinj gima jopiny wacho. Nyocha bi nyocha an kodgi e weekend mokalo Saturday gi Sunday ne an mana e constituency awinjo kaka maoni gi chalo. Omiyo an awacho ni sirkal nyaka wuog oko matek mondo ging'i kaka ginyalo konyo jopiny nikech ka ok gitimo mano to koro onge japiny mabiro dak maber. Erokamano ahinya. Ang'eni pod ang' wayude ne mathoth mapod timore kar kae. Mheshimiwa Karoli Omondi, iwinjo kacha mana sirkal mowuok Homa Bay kod counties magwa makaluo en ywak ewi weche gi maga mauta. Ng'omi ok wawinj ka jotendwa loso gi duol mane giloso godo kapok giriwore gi sirkal kata kapok giloso sirkal mano mara manywanda. Duol mane ntiere mane nyalo wach ni ero ka gino chopo kare jokanyo. Ang'eni kiwacho ni ok idhi chungi ODM 2027 yani isewuok sani koso pod jakanyo. Pod an kanyo nyaka tam na rum. Kamano to jatelo bende mawuok e gwenge wa makaluo iwacho ni gwenge wa e gwenge moko bende madhier ni malo kipimo kod gwenge mamoko gini inyo oganda duto to kochopo kuom jowa ng'omo ko winj ka ilose gi duol motegno kaka nilose kinde mokalo. Mokwongo adwa go ne jopiny erokamano keche mae makwongo duogo e studio adwa go ne jo Kisumu erokamano kwa kaka ne girwako wa gi kwe kaka jolinda mwananchi chieng' mane wadhi Kisumu mane onge dhao mora mora kata tulo mora mora manotimre kanyo. Ago ne gi erokamano ahinya. Kae to kendi neno sani kilando kacha ni kata kanyo ji ng'anyo jo matatu gi jo loche gi jo transport nyo onge gimokethi kaluo. Mana pani gima ber kabisa. Ineno Cleo gimi penjo ni jotendwa nosewe wuoye weche jopiny. Isewinjo mawuoye kata kembe mag tiang' manyok wad. Jotendwa ko gin jok magi ka ukuon. Wajumbe miluongo ni Linda Ground. No kata ubi unachielo kuom jotelo mantiere ka. But wan wawuoye. Wan Babu Owino wawuoye. Joge wanosewe wuoye gimoro mar jopiny. Gin kok ginyisi broad based, kok ginyisi Kia Limpopo, kok ginyisi Sinoma, slogans mwawinjoga. Ne giseweyo. Mano makiparo ni gibiro wuoye wach mauta ni to karikia gima timore Kenya ka. Jowa nosewe gige jopiny. Gionge kanyo. Gin gidich gi gige tutam. Sani aloso motion gokinyi sani. Adwa tero motion e bunge. E wach mauta ni. Mondo wa dismantle gimiluongo ni G2G. Kora adwa mi data ma jo ofisa oseyudo na sani. Mosekelo naka. Prices kipimo mag mafuta ma iluongo ni global average prices. The world all over. Petrol liter achiel en siling 188. Waningeni karwa ka en 242. No, I make a mistake. Diesel globally siling 204. Karwa ka en 242 donge. Moduok piny otieno makawuono nyaka 32 gi siling 10. Oduok gi siling 10. Koro petrol to en 188 globally. Karwa ka en no en 214. Nen 214 donge. Kidhi South Africa petrol liter achiel en 185
diesel 192, Uganda 200 petrol, 199 diesel, Tanzania 190 petrol, 189 kamano. Kata ma Rwanda 230, Rwanda ema petrol beche ni malo lakini diesel beche ni piny 225. Ineno gigi te nitie gik manyaka sirikal koro tim. Wadwa dhi tero motion number 1, adwa dhi riwo lwedo gi Ndindi Nyoro. Ndindi dwaro ni ogol VAT 8%. Kama no ngade mochopo aboro. Odwa golo ngene en ga 16 to no gol 8 koro no dong 8. Ono dwa dhi golo 8. Ana dwa ni wadwa gol nyaka mar petroleum development levy. Nekech pesa cha emitiyogo to stabilize petroleum prices donge. And sling a beach gi otongla ngwen. Yes. Embe wadwa no gole. Nekech ka tije en stabilization to wane crisis ene mowinjore gole. Kech okinyalo wacho ni ichoke ka itichaki duoke system. Stabilize. You no contradiction. Koro nyaka gole. Koro adwa dhi expand bill Ndindi cha mondo petroleum development levy be wagol. Koro adwa nyisi gimomiyo bech mafuta ma Kenya ni malo. Gimiluongo ni G2G ni. Jogi no biro gi ukora. Giwuondo jo Kenya ni gigolo gimoro ni iluongo ni Open Tender System, OTS. Chon kani dwa kel mafuta ka ni lando tender. Ni dwe manyien wadwaro petroleum maromo kama. To kembe gi te, Total, Shell, nyaka jomoko te. Tero tender. To giwacho ni wabro kelo kowuok kuma kama gi bei makama. Tika ng'ata chiel kata ji ariyo timiyo to jite sai ni gidhi ng'iewo mafuta no. Ikawo ng'amo kelo bei mapiny. Nitie gimoro miluongo ni premium. Premium ni ema ji compete. Taxes gite, cost te, landing cost kama ka gin gik ma okinyal compete kanyo. Koro premium ema ji compete. Koro gima jogi nodhi otime G2G ne gidhi giwacho ni gin gigolo mafuta Saudi Aramco gi ADNOC Abu Dhabi. To gikawo kambi achiel miluongo ni Gulf. Gulf ni en kambi matin. Oonge gi infrastructure kaka Shell, kaka Total, kata kaka Vivo gini. Jom kembe mineno ma Rubis gini. Koro en cost mage nikech oonge gi tanks, oonge gi infrastructure go. Cost mage ni malo. Kaeto ne gidhi gikawo premium cha. Gimiluongo ni premium cha. Premium en ochalo interest rate kata exchange rate. En gima dhi malo to dhi piny, odhi malo to dhi piny. To ne gidhi gi fix premium $110 per ton. Tingeni premium average globally has been $60. Manyiso ni jo Kenya chulo $50 per ton extra. To pesa no dhi kanye, odhi ofuko ichame gi joma hotel sirikand ni gi jo Gulf. Mano is the truth. Kidhi Tanzania premium fluctuate madhi seche moko 80 to wan marwa osiko at 110. Yeah. Koro wadwa dhi kelo motion, wadwa ni gidhi gikel G2G. Sani ng'eni jo Saudi Aramco gi jo Abu Dhabi National Oil ADNOC no se wacho gimoro ni force majeure. Yani gir Nyasaye piny okethre. Koro kwa nyal deliver. Sani ng'eni Kenya okyud giwacho ni ka wanyalo to wabro miyo mafuta. Kok wanyal to many kuma chielo. Koro G2G cha okethre. Koro sani en gimiluongo ni free for all. Sani ng'ata manya yudo mauta emo miyo nyocho gol kata standards. Kinya yude Singapore, kinya yude India from traders, ok ni oil producers, from traders tikele Kenya ka. Koro sani onge rules. Sani there are no rules. Onge ng'amonge ni mafuta ni ong'iew kanye. Ng'ata man gi mafuta go mana report ka Ministry of Energy an gi meli moting'o mafuta maromo kama beye unyalo chula nie kel. E gima koro timre. To G2G cha tema nyocha gikwalo go jo Kenya. Premium ok nyal bedo $110 per ton for 3 years. To pinje mamoko kaka Tanzania, Uganda gin mar gi ng'eni float. Wang ni iyudo ni ging'iewe at premium is at 80, premium is at 75. Koro that margin konyo jo piny. Number 2, wadwa ni EPRA. Ane mana create Energy Regulatory Commission. Ane mana ndiko chikno. And atiyo kanyo, ang'e kanyo maber. EPRA owe timo pricing bang' dwe achiel. Wadwa ni EPRA otim pricing ka gima nyocha Mheshimiwa Paula Bur dwaro cha. Gitim pricing bang' dala 14. Yeah. Manyiso ni ka bei odok piny to benefit no biro ne jo piny piyo piyo. Koro adhi keto motion ka bunge oyaw mondo wagol G2G cha wadogie competition. Gima iluongo ni competitive market gi better price discovery. Mage kiluongo gi kimombo. To masani ni
to negi kon go jo Kenya asebet ka penjo gino e bunge kacha ni to G2G ni ang'o momiyo premium uketo at 110 permanently. It's like fixing exchange rate permanently. To market chingeni exchange rate timrega kama fluctuate. So they've been stealing from us. Ma wadwaro audit of G2G mondo wang'e ni gisekwalo billions a day from 2023. They must tell us. Kawarange karkanga agama beni pe report to sa yenya ngeni Mwalimu Orero adaru wakietwak to kapoka biro kata iri Mheshimiwa Karoli ifwenyo ni kuoni timre karango nikech bang' yiero in achiel kuom jo od bura mano kuongo donje kar jot ma jatend piny Kenya kata State House motel ne jo od bura moko mag ODM kendo kacha cha iwacho ni in record kiwacho aching ni ma en thuolo mano ma uyudo mano kaka jogo mantiere karaka mar tiyo machini kod sirkal kendo iwacho ni yonge apology mora mora ne ngata kuom tiyo kod jatend piny Kenya William Ruto poni ni ubalo emi chako neno adieri kata miriambo mane ntiere winjruok mora mora mane jatend piny Kenya William Ruto donjo kod kepe moko kusango mano timore diere ka ingeni jimia ga nyiero jomoko wacho ni Karoli notero wa sirkal to wewa kuro ka wuoki kan mana tero uta wuoka kama podi timo ni rengo na okiwuogi ingeni anonge chwanyruok ma an go gi Ruto en otimo siasa ne ana timo siasa na an Ruto kan Ruto no yombo yiero undalo go no wacho ni Ruto no ko yombo ana nyiso Ruto no yombo ka Ruto no se yombo ana dwaro barabara na mane waseloso mana ndalo mane wan ka prime minister cha to contractor ne nitie to onge pesa to ka penjo ji ni wadwa dhi wuoyo gi president mondo unlock gigo mano natimo makosa ano kadhi na join UDA benisi joka wacho UDA ambisi joka wacho two term kumora mora kata ndalo mane gi Ruto no benisi joka wacho gik makamago nyisa and every time aromo gi Ruto wawacho wach barabara wawacho wach stima wawacho weche mag development gik matimre sirkal yes dhingi record bwana anonge gimoro ma personal masewacho kode kata na dhi na nyise nango nothing kata finance bill kano kelo mane racha na kelo 18 amendments ma 17 no kad go and see my record yes ano kan ngat mawalo bwana kori genia kasirikal ka Ruto tim gik mabecho okibi expect na bro yie kode and kata kane wan e sirikal ana wacho ga pacha koro Ruto kata dingi anonge ching ma awacho ni tutam anonge ching ma nyiso Ruto ni kori ngama lich kabisa kia nango ana dita nyise ni barabara moko kama ana no position MP kadine no PS mari kata minister gibro luor koro nyaka imigi green light ni I can go and pursue ma gik mane watimo gik mane wadho unlock ni Rusinga kacha ineno la moringo Rusinga cha la moringo Rusinga nitiere mama miluongo ni Phyllis Wakiaga en jaod Justice Wakiaga ne chairman mar Kenya Roads Board koro nitie ministerial allocation road maintenance levy cha no keto 900 million mondo los yono ka sirikal olokre ne en chairman ndalo Uhuru cha ka sirikal olokre pesa no ne Murkomen ogolo obiro nyisa mage gik mano mi adhi anyiso Ruto ni no pesa no nyaka dong kanyo matim lam Rusinga ndalogo nutimo rally against us makata sama na kungo tero Ruto suba mokwongo ma nyise ni nyako land ni yo mar Rusinga dhi losi kwa dhi yao mamfangano 300 million the first tamaking road manitimo kuru ka to wadhi launch mara Magunga yo ma sindo gine no timo rally nugo koko to mago gik manyaka nwan loke sirikal nikech onge ngama ne dhi deal kodwa ero kama na inya rally jok mane pangana koro kiwuoyo tiwuoyo gi chomo Mwalimu Orero tir kiwacho ni Orero aonge go giwacho kiwacho ni notimo wan kaka Ramogi TV no onge rally mano pango kiko wakora jok mane timo rally achiel Mwalimu Orero ingegi mane kwa wacho kapok wacha kod bet de wan go osiepe kabisa matut kata families matuta di mosa di batos yes tingenyi Karoli ni kanene sirkal di no kano principle kakone ni nyithindo onge chiemo kelna kata mogo gondo 100 to kelo na kila moka chul enen gi pesa machon Mwalimu ngataka ma oksadi to idwe na wachi nango nikech waserango kae kaka ng'anyo ne obedo nengo mantiere mag mauta ma piny Kenya midwane moro mi dog piny tok dog piny tipenjo kane jotelo
uling nang'o e wechegi. Osewach ni ero gen tim margi wacho kacho Linda Mwananchi gisebedo ka gilose wiye. Akia ka director mara Obado dipono oseyudo duondo buru mano mara ogai mar ODM gisani mabende kano loso ka nitie Kisumu ewi wach mautani mondo mwaranga ne kanyo gino ma Karoli Omondi owacho sani gi gino mabende akona toka oburu wasewinjo gima no wacho kae ka diponi mai kama piny Kenya ntiere to bende waloso motegno e wiye wawinya ne kano loso Kisumu. Piny ok yot, uneno ka nengo mag mafuta odhi malo. Koro nengo mar mafuta ni ohinyo korwa kaka jopiny. To en gima timre e piny mangima ni ng'at miluongo ni Trump nyocha obukre to dhi okelo akela nobukre nodhi owo piny moro. Odhi okwongo kawo mana president mar piny miluongo ni Venezuela. Odhi oting'a ting'a gi chiege e kitanda to odhi otero notere kot mathurgi. Kae to kendo dogo dhi okawo piny machielo dogo dhi ogo mbom. Koro maeri emomiyo bech mafuta odhi malo nikech mafuta be koro tin, jok madwa kele bende tin, to mende makele bende tin. To maeri en gir ndalo waloso gi Mbadi Nyang', taloso gi Ruto bende. Ne kata kamano, kata gik moko tek kamano, to nyaka wayudie yore miduokogo nengo mar mafuta piny moloye ma ogoli osuru mamoko. Ogai mar ODM Oburu Oginga wacho kanyo ni nitie mende makelo meli makelo mana kako wache karkacha wacho piny pod okinyi kama nitiere karkacha gi thoth kendo iwacho ni makelo mauta ematin kendo lweny ni en gimoro ma omako piny mangima. Twak mare koda John mar jatend migawo mar omenda kod William Ruto en gino ma pod dhi konyo nyaka sani. En twak awinjo kata Kisumu wacho ni now we dialogue we don't throw stones. Majodak ma Kisumu nyoro ka nigi ng'anyo ntiere en lony mosedonjo to twak ma kama nyalo kelo resruok koso jopiny mane ng'anyo gi bende nyaka winj. Ng'enyi gima kelo ga ohala e piny kata nyaka winjruok bedie. Dialogue en twak ma ji wuoyo to ji manyo solutions. Kata wan kwa biro ka nyaka wang'ini to ang'o mowinjo tim mondo mi mafuta ni odog piny. Mane ka koro wawuoyo. Kechiwinjo ka Karoli Koni en koro dhi kelo motion. To ineno ka jatendwa wacho ni owuoyo gi Ruto to owuoyo gi Mbadi. To Wandai be nyaka owuogo. Nikech ka onge winjruok kuom ministries gi to onge kaka prices mag mafuta dhi piny. Wan kaka jo Kenya sani gima thago malich ni nyaka watim gimoro amora ma within our means gima nyalo tim ma mafuta ni beche odog piny. Nyaka subsidy kata ka tax ma ikawo ma ikete subsidy mar fuel mar petroleum kata kidhi gole to winjo gole to ka kamano to pesa moket mobijo bedgo ma winjo subsidize fuel ni nyaka tigo sani mondo gi inject pesa ni mondo fuel prices odog piny. Maka ok gitimo ma to tiene ni jo Kenya pod biro mana thagore ni wach fuel. Omiyo kaka wan jo Kenya sani CS ma Treasury Energy to gi president nyaka ging'i ni to ang'o ma ginyalo timo. Noseduok prices gi 10 shillings nyoro. Tapa ni mano mar diesel. Mano diesel. To mar petrol be nyaka duok piny. Nikech mtokni wagi iyudo ni ng'enygi mana petrol to gi diesel to ma ji wuotho kama matatu gi ng'enygi gene diesel. To ok nyalo duok mar diesel kende tiwe mar petrol nikech gite jo piny tiyo kodgi. Omiyo wan kaka jo Kenya sani nyaka wadhi e dialogue. Onge gimoro ni ok wadhi e dialogue. Dialogue ne nyaka wadhi kendo sirkal nyaka ng'ini to jo piny dhi konyore nade. Nikech stability mar fuel worldwide iyudo ka samoro en 188 to Kenya kata odhi over 200. Nyaka wang'ini to ang'o ma jogi timo momiyo koni obedo 188 to ang'o ok watim kaka Kenya momiyo obedo over 200.
Koro ma nyaka dialogue no nyaka bedi. Ok wanyale po wach dialogue. To be dialogue ni chako kata gi jok mantiere piny kar kae. Waneno matatu owners association bedo gi twak kod ten migawo mar wuoth kod mano mar teko otieno manyoro. Ino gima timore mano ka Wandai kachiel koda ka Chirchir obed kacha ka loso gi jofwambo. Giwacho kacha ni wan wawinjore. Wacho ni with all due respect onge gima wawinjore kar ka ng'anyo pod dhi mbele. Iwuoni sirkal donje twak gi jogi moluongo ng'anyo gi lwedo moro maler. Gi paro moro ni wadhi yudo resruok tok bedo e bura. Ka giwuok to twak ma gilose onge winjruok mantie kata ka winjruok ero onge. To adiere miwacho kacha bende deponi otin kaluwore kod gima jokanyogo ne lose nyoro. Ing'eni gini en a process. Ok en gima instant. To gima ne sirkal nyaka bed no dhi neno go jo matatu owners association. Owinjo gidhe ni wan magi gima wasetimo. Prices wadhi duoko kama. Un kudok e ndara within this time dhi yudo kwaseduoko prices mag fuel piny. Ing'eny kwa onge gi gik ma ochimo yo maber. Midhi ubedo go piny to winjruok nyaka bed ni dhi bedo maonge. Bang'e ni samoro prices ok nyale dok piny te modok kuma entie nikech global effect dhao matimore mang'eny gi world over. To lakini owinjo jo piny one ni sirkal okawo atua machalo kama madhi miyo prices gi dok piny. Koro ka nitie gima sirkal nyalo ma jo piny neno ok ni miwacha wacha gi dhok. Jo piny neno ni oyo no giseduoko diesel gapar, petrol be giduok kata gapar. Kato giwacho ni bang' ndalo maromo kama wadhi subsidize fuel, wadhi inject pesa makama momiyo fuel gi prices dhi chako dok piny ge siling 5 kata 10. Koro ma kata jo matatu be dhi neno ni nitie gima sirkal timo. Makata ka gidhi e winjruok gindikore gineno ni bang' dwe achiel kata bang' ndalo jumbe 2 prices gi dhi bedo nosedok. Koro ma ema wawacho ni winjruok nyaka bedi e kind matatu or owners association to gi sirkal. To mando sirkal kende gi matatu. Kata wan geche mwariembo bende ng'enyi fuel no koro miyo watabu. Kaka Caroline nigi geche mang'eny. Koro ng'enyo opak moko achiel ibutiyogo. Tedage no manyo mana chamo fuel mathin. To koro ka ene wuon dola to geche ne moko ok nyal ringo. Koro japiny to chandore masachalo nade. Japiny moro nowacho kar kacha nyoro ni jatend piny Kenya chunge kata fuel mimiyo kaka jod bura mondo chule kendo winje let magikadhe. Imiyo ga fuel mang'eny. Ono japiny ma nitie gram nyoro. Ingeni ji ok ong'eyo kaka od bura en. Ji moko apara ni an nakadhie petrol tago fuel nono. An fuel agolo e ofukona. Onge sirkal mamiyo fuel. Kaka ng'ato go fuel e kaka an bende ago fuel. Letno magiwinje lit magiwinjo no ad be awinje zaidi nikech geche mware go samoro chamo fuel mang'eny kamano. Koro onge fuel mimiyowa nono. Erokamano mwalimu Orero. Kama nitie kar kada na kel Mheshimiwa Karoli Omondi to iwinjo twak mano ma oburo ginga bende ochiwo e kaunti ma Kisumu dana winj pachi kanyo to kotenre gi mano losna kotenre kod petroleum development levy ni. En omenda miwinjo kacha lita ka lita ng'ato chulo siling 5 otongla 4 kama gintiere wiye ka. En omenda mosechok kuom higni 6. Mano are 2020 dwe mar 7. Mano nen caution mano mar corona. Mano gima nentiere kar kae ka oganda bedo kae kaluwe. Kendo nen mar recovery. Kendo kacha noti kode. Nyaka sani higni 6 ka diponi pesa chako mul deponi pesa no sechopo bilion 143. Nikech kacha nigi bilion 20 gi wiye katen e higa ka higa mano ma entiere. Kiwacho ni oti kod bilion 5 e dwe mokalo cha mar mondo miyo caution time matin no. Sani kama wantie ni ang'o mi ok dwa caution kendo e kinde maluweni ntiere nikech wacho ni gimo mako piny mangima ka corona be no mako mana piny mangima. Iwoni pesa ni onge nikech Auditor General oseflage bunge kama untiere use raise concerns ni ntiere bilion maromo kacha 18 mano tere SGR mano mar PDL. Kirange kama chielo bende ntiere bilion moro 2 ma bende notere tich moro machielo e account mag jok moko mantiere oil sector kae. Mibadhi nitiere karka to go touch to pesa ni ing'ade kuom japiny manyiewo lita ka lita
kata in bende ing'adige bende omiye lit moro ni gini ng'adi to kine kutiyo samo nego bende okonyo jopiny mondo jopiny oyude fungruok representation mutimo cha mar japiny bende japiny no lit nigi sani to ma bende yo monego bende gikawo mondo mi gikelne fungruok donge winjo ka nawacho ni adhi kelo motion adhi kelo amendment mondo gole okiwinjo donge kaka nachako mondo gol petroleum development levy kogole to kori gole te nyaka account pesa mantie mose donge itero kure kaito number 2 ing'e ni we mondo wadoge history ing'e gimomiyo nokel petroleum development levy ne ni national oil kadwa timo exploration kamanyo mafuta nitiere pesa moro miluongo ni back in rights manyaka gichul kapok ochak kuny mafuta koro ne en pesa mano winjore tigo mar manyo mafuta exploration kaka gik matimre Turkana gi kuonde mamoko but bang'e no kete ni koro nitiyo kode mar either ng'iewo strategic reserves mabe waonge go nikech waonge gi tanks mag Kenya Petroleum Refineries kanorumo kaito koro bedo ni en gimoro masama obedo gi dho kisungu ni price stabilization sama beyo dhi marach tinyalo ti kode iwacho kendi ni owinjore bed ni wase collect 143 billion mbadi nyocho kuonwa ni en mana gi 17 point something billion nosetiyo gi 6 sani otiyo gi 5 yes mamago koro 11 koro dong 6 point gimoro dong mabe ok dhi romo nikech bei nyaka nyocha mafuta chak dhi malo the economy raia osechula another extra 20 billion mar bei bech mafuta kodhi malo koro mano be will not be enough emomiyo ananeno ni wagol petroleum development levy no mondo price ochako dog piny gi siling 5 gotongla 4 mano one of them kaito wachak wagol 8% mar VAT cha man ndindi nyoro cha mano bi ng'eni ochako duok bei no piny kwa setimo mago koro nitie gik manyaka watim ing'eni okinya nyiso jo Kenya ni bei odhi malo Gulf nikech lweny mag gine cha macha to affect globally tineno gima semi global prices king'iyo mar petroleum Kenya is above national global average gi 13% mar diesel we are above by 16% manyiso ni wan gi another problem here kai okinyal nyiso jo Kenya ni onge pesa mar subsidized petroleum to State House to tiyo gi 11 billion ma unbudgeted for okinyal nyiso jo Kenya gima kamano dong nyocha auditor general nyocha wacho kamano okinyal nyiso jo Kenya ni onge pesa mar subsidized petroleum to isha kacha system who developed gimoro ni medical software gi 104 billion to mar Safaricom to no cost less than 1 billion mitimo go en pesa te you can't tell Kenyans that okinyal nyiso wa ni onge pesa mu subsidize go petroleum to gima na nyisi ni premium cha premium unuketo maru hata 110 to na global average is $60 per ton modongi utero kanye okinyal nyiso ji sani an kata gi report ka e bunge kacha dong ingeni wan gi majority leader gi minority leader Junet to gi Kimani Chungwa sani gidwaro ni sirikal ochulne gi private offices gi dong gin gi offices e bunge an gi document ka adhi penje bunge Junet dwani sirikal $1 million ki adi per month ni odhi bedo go office moro outside parliament ni kumoro omegi ji Kimani Chungwa the same already ka jo party gi ema nokelo gi kanyo ni gin minority gi majority parties go ichulo pesa dong wachulo gi pesa taxpayers money koro UDA oketne Kimani Chungwa office ODM oketne Junet office jo bunge nyithi bunge oseoro na memo ka isani gukinyi sani gikona ni ne kaka ikwalo waka koro efficiency gi kuoma ne sirikal nyaka duok piny mondo bech mafuta odhi piny gini nyaka sirikal duok piny onge excuse oginya nyiso wani Strait of Hormuz kiani onge pesa nango they must tell us kuonde ma gitere pesa wagi kamano iwacho ni en gino mo okwako kuonde mathoth ahinya be umi kibaji mwalimu Peter Orero kamirange karka ni pesa nyalo bedo ni nitiere lwedo marach kata lwedo ma ukti kode e yo makare manyalo kelo fungruok ne jopiny omenda molose kamaro mo biliona 143 nyabedo no oseti kode mano mane caution oganda kinde covid to nitie moko mapod odong kadi poni gintiere obedo matek nawo na nyang
kakiwinjo Karoli osewacho nyang noko ni nosetiyo ne en ga 17 gi nus moro matin to nosetiyo ga 11 odong' 6 mano kaluwore gi kaka nowacho wan wado na 6 bilion 6 modong' ni ochako nyum o stabilize go nengo fuel to mochako o collect sani nyaka ne fuel prices odhi malo bichiegni about 18 to 20 billion pesa ni kochoke ochako kele o subsidize go fuel ka mondo jopiny owinji ni gin cushioned. Koro an okadwa wacho no donje e lwedo marach, an adwa neno ni kochoke to kamotiye otiyo nang'o. Omiyo an aparo ni ing'enyi kwagole fuel development fund petroleum kwagole to odhi stabilize prices to bende ka kwagole to itiyo kode yo maber be pod odhi stabilize prices. Omiyo en mana ni nyaka wang'e kaka pesa nitiyo go maber kata wagole kata okwagole, nikech ka okwagole bende to kokete maber kendo lwedo maber kendo itiyo kode yo maber pod gidhi stabilize fuel mar jo Kenya. Omiyo an wacho ni the CS mar treasury ong'i mana kaka otiyo gi pesa ne, ong'i mana kaka o subsidize fuel prices mondo jo Kenya owinj maber e wache petroleum. Erokamano ahinya. Adaka wiyo masani tang'eni gi thoth ahinya penjo mabende jopiny penjo achiel kachiel. Machielo nitiere kata kama wacho ni ero penj na jod bura mane studio ni en tim mitimo maber adier mowe Mbadi ema timo explanation ni kende koso jogi dhi neno ka gima Mbadi ema keto gigi tok jatend piny Kenya William Ruto. Penjo mantiere kar ka nyangi duoke bang' yweyo. Machielo nitiere kar ka en wacho ni ero aluotwak mosna mheshimiwa Rero koda Karoli nitiere wach moro mar barabara mano ma yore mag Suba South mokethore kendo moko nyaka sani ok kalre yawa kare noloso yore mage mago mantiere kar kanyo ni ero mano penjo mantiere ka penjo na mheshimiwa ni ero weche barabara wagin mage mano Elias Wood Karo aya owinjo twak mano ote mag jo Suba. Oscar Calvino wacho ni neno ka Nairobi wacho ni penj no welo mane studio kanyo ni remedies magi magitiyo kaka jotelo mago makaluo nyaka ne Raila wewa mano as much as iwache ni ero en tutam kendo gi support common mwananchi. Mar ariyo to weche mana Atandi owacho nyakachka gipare ang'o. Atandi owuo nyakach so wuo Kisumu nyakach kumora achiel. Aduogo kod mago kod mathoth ni mar aduogo ka goro mar mondo mago e siasa mopogore gi nengo mar mauta ni toke ka wasetieko. Iwacho ni tok Raila Odinga gik mage mosewachore ka mathoth aduogo ka osenenore makagi ka die gigo bende ma Karoli Omondi osebedo ka wacho kinde mokalo pod gintiere kacha koso weche oselokore. Wadaka wiyo masani kaduogo ka nyakor mojwang' pod an ka kod Karoli Omondi kod mheshimiwa Mwalimu Peter Orero manie studio kar kae makao yweyo kikide mabor. Mondo yud skiza tune mar wendni dhi mana star 812 star 784 hash. Ramogi TV en e od joweri duto te. Wuktich ka wuktich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, Nyakom Gajwang' en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mara kwayo. Chieng' magoro, kawa makwongo ni wendo to nichope gweng'o. Morindo yo. Hero mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi in miyo monyalo. Tich
Tichang'wen pado manyachon kon mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course, chienga Teacher Beach ka Teacher Beach, odiechieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalia to kapok wakelo ngolo. Wapuonjre ne timo Ma en Baknan. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chandowa kabisa, chandowa okwa pur an mokwongo bim nolawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar kelo ni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar mbakoromo iwacha Tich Adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Nyakora mugeyo machini kendo mantiere kar kawacho ni samoka oyuyo ni ote mero donjo mathoth ahinya. Nitie ote modonjo ka sani kapoka awamako kata twak machielo modarango kar ka ang'e ni Mheshimiwa Karoli ang' duok mare, Mheshimiwa Peter Orero bende ang' duok moro ka. Nitie modonjo ma jo Kibra ni gik manoyaw Kibra kod jatend piny Kenya wige mokalo. Mheshimiwa Peter Orero bende gin adier koso ngima mana magumo wang' jopiny mondo mi gimed wero tutam. Achako di Mheshimiwa Karoli kaito bang'a bira Mheshimiwa Peter Orero. Nitie yore. First, the main project mitimo suba en Sori Magunga Nyabera Sindo Mbita Road. Mano dhi mbele. Masani Lamu sechopo. We are almost at the border gi Karungu. Kwa setieko contractor setieko mano, koro wadwano chako dhi yo Nyabera ochom yo Sindo. So mano is going on. Be okobichung. Jomoko ne paro ni nika Karoli timo siasa ne independently ni sirikal bro chungo project no ongega mabro chungo, project no bro dhi mbele nyaka mwisho. Koro mano is going on. Yo mokethre marach en kiwuok Sindo tidhi kumoro ni Nyabomo. Kisekadho Sindo Girls nitie kumoro kanyo ma yo Waula jang'ade ka. Makata ndalo moko mani winjo ni pi onego ji Sindo cha. Pi no wuok ewi malo wi got kono. Koro kanyo there's a problem. To already wasewuoyo gi road agencies concerned mondo watim some emergency funding kanyo losi. Then nitiere culvert mane waloso. Ingeni wan gi yo moro Lake Victoria Ring Road makadhe dho nam. Kumoro ni Kayola nwaketo culvert moro kanyo. To seche moko pi biro mang'eny machak ume madine. Benyocha sewuoyo gi engineers mondo ging'iane kanyo. Otherwise modong to gina normal processes. Ma junction Koguta ka kochomo Sindo. Junction Koguta noti maraming to kendo nyaka kethre. Yes. Eno nyaka gi kethre ka. Yeah, wan gi ndara manyalo stand test of time. Bankoth kose timga every season ndalo koth yore nyaka kethre matin. Yeah. Kaito kokichak itimo ne gi maraming. To nitie pesa ma wantiere go over 100 million ma be aseketo ne jo Kera Homa Bay. Mibadhi manyocha ayudo ka gidwa kete ma jo anti corruption nyocha osedhi ma ogine kanyo. Ong'iyo gik ma gitimo kanyo. Nitie pesa mana yudo
matero kanyo. An mang'e kaka nayude. Itimo, idhi timgo a lot of what we call Suba Ring Roads. Nitie yore mwadhi yawo manyien. E dho nam kuonde moko kumoro ni kaka Usengre, kikadho kumoro ni Ro wadhi yawo kanyo. Nitie moko mwadwa dhi yawo yo Orlando kucho be. Nitie sections mane wayawo. Gipogre. Kamano. But they are going on, yeah. Ang'e maber yangi duog mondo irango wach mane. But Atandi. Mana Atandi owacho kacha. Atandi. Abiro iri. Mar mondo ma kwasetieko wach magi. Wach magi singo. Mabede utimo ne jopiny. Kama wantie kode kachiel. Mwalimu Peter Orero. Inene yo machalani moko. Wote mondo nyo karka. Jatend piny ano limi. Kinde mokalo. Juma mokalo karkae. Kibra keno ruake gisironyo. Tiwacho ni tok ruake. Bende gik mano yawo gin gik mantie madhano kodok sani nyaneno. Mano ote modonjo karka. Ati wige samoro ji penjo moko ber ahinya. Inyalo wuoni macha ok en AI, macha gik moyaw physically. Ne wachako gayany. Ayany ogere ute classrooms 26. 13 wagero gi CDF. 3 ministry through World Bank. 10 nogernwa gi rais. Koro mago classrooms 26 e skul achiel. To toilets be bedo renovated, ECD bende oger kanyo, skul bende wago lam and tiling. Koro mago gik manitie maka ng'ato dhi sani to dhi yudo nikech skunde wago wadwa ni gibed mana ka private schools. Wadwa ni nyithindwa kidhi e public school to kinyal ng'e ni mano public school nikech education ema is an equality. Koro kwa wuok kanyo to wadhi Raila education. Ot mineno gorofa dekcha en ot moged mana gi CDF kende ema nodhi yawo. Piny ka classrooms 14, administration ni diere kanyo, block to malo en hall mating'o nyithindo 1,000. Maka gik makedhi sani tidhi yudo kendo nyithindo osechako tiyo kode. Kata wadhi Joseph Kang'ede bende ochako ger classes 13. Omiyo magi gik ma ne nitie to ng'enyi rais be nomedo wa pesa CDF milion 58 mondo omi constituencies omed gero classes in Nairobi ka. Nikech Nairobi ka wayudo ni nyithindo ng'eny to classes tin. To bende maka mane nodhi mana kuonde 3 sae mane tin. Nitie moko mane ok oyaw mapodi nitie minyalo dhi e Kibra sani tidhi yudo. Kamano. Erokamano ahinya. Koro duoge wach mar Samuel Atandi ni karka. Warango chal mar Kenya to gin weche moko ma ng'ato nyalo wacho ni ero mae nitiere ma otimore to en ang'o oteno ni kawe yo machalande mondo ng'eny nyaka sani seneno tipono mano ok wayude kae na manya ka mar mondo miwakete to kamibet kirange wach mano wuok e dho jod bura malego Usonga Samuel Atandi nen Kisumu mane kaunti ma Kisumu kanyo koloso gi jopiny jokajo ni norwako yo machal nadi un Kisumu ichako gi mano to chal ka gima ne nitiere paro moro mopogre. Kisumu kane wadhi kaka Linda Mwananchi nitiere pesa manotiyo kabisa. Actually jotutam notiyo gi milion between 20-25 mondo kik wadonj Kisumu. Ning'e kwan no nade? Wang'eyo. Nade? Nitiere joma nimiyo pesa, nitie josiasa manimiyo pesa, moko manosebedo wajumbe to sani ok wajumbe, moko ma wajumbe, nitiere goons manimiyo pesa, nitie kaka ne gitime. Koro nwa monitor, wang'eyo. Ing'e ni ok aparo ni matilieka Karoli. Ang'e maber. Ing'e wan kode kapok gidhi Kisumu. Ma kone ni wan jo ok wadhi dino ne gidonjo Kisumu. Gidhi donjo mayom. Donge na wachoni. Manto nwa wacho kodi. Kech na penji ni to kosidwaro ni yor vijana koa Kibra kadhi Kisumu. Wang'e timbegi. Ji ong'ere. Koro nokora ni mano onge. Ok odhi timo. Anyise ni sawa. Wan onge kuma wadhi moko wuoyo gi wajumbe makanyo. Koro Kisumu pesa nitiere ji manomi pesa. Mamoko na yudo kata gotieno sama na Vihiga. Moko na dhi mayudo kama notime bura. Magiringo gi we chiemo. Akene gi pana va miyagi. Magi buok. Ong'eyo ka gineno TV gi they know themselves. Okadwa mana kuodo wigi. Kata gokinyi nitiere mbunge mane pogo mon pesa gi t-shirts mondo gine. Dong neno kata jomoko kotemo obawa gi kidi e airport. Around about my airport. No bawa gi kidi. Ma joge wawuok mogo gi magiringo gi lat. Around about my airport. Kan wachopo Kondele. Dong ni yudo ka jomoko wang'o tires kanyo.
moko bende nie over flyover mago be jopiny noriembo mo olalgo sama nwadonjo Kondele gine Nyalenda kwadhi e kanisa jogo moko nobiro motemo kata mna gowa e kanisa ma jopiny oriembogi koro jo Kisumo norwakowa gi rwak mo kata wan nobwogowa nikech kan wadonjo kacha wan wadhi nwang'e ni idhi gowa to wadhi defend ourselves wan ben mano to nokwanya yie ni gitamo wadonjo Kisumu nobwogo donjo Kisumu ne gitemo ni ok wadonjo Kisumu jotelo moyiero ma osipegi nolando ni ok wabidhi ok wabidonjo Kisumu dong nolando mang'eny yes koro jo Kisumu emomiyo nachako gi gone giero kamano jo Kisumu norwako warwak mapok nwaneno ma penjo babu ni to babu ma adieri koso jogi planted yawa ma jogi koso mano AI kama mwalimu osewacho joka ne miel nitie nyathi gima na remember go Kisumu nyathi matin machalo jahigni 5-6 kama ne miel gi min gi e bath yo tawinjo kama koro ing'e ni obwoga nyathino wacho niya Kasongo must go Kasongo wacho kare gini odonjo nyaka i nyithindo tineno ji nowuok e utegi ji noriedo ji oidho ji oyawo dirise dhoudi joma nie gorofa joge supporters wa ma Jua Kali owuok oko te noriedo ji mono miel ma wadonjo kucho onge kata ng'ama noting kata gi probox achiel ni tere rally cha joka nobiro gi tiendgi te koro agone giero kamano koro gima nyata ndio wacho kama nyo gintie nikech nyo gitimo bura for 3 reasons koro adwa mi siri gik matimre e Linda Ground cha gimomiyo nyo gidhi e bura cha gidwa ni gidhi gitim rally tarik 31 Kisumu giwacho ni dhi bedo maduong' moingo marwa nikech sponsor gi onyiso gi ni uonge ground koro gidwa dhi prove to the sponsor ni gin gi ground koro nitie sponsors e gigi nitie sponsor gi dong ing'e sponsor gi onge sponsor anakia sponsor ing'e sponsor gi makana sponsor gi ye nyocho wang ka nyocho dhi Maseno nyocho kodhi kodgi nyochi neno kodhi mna gi ji ariyo adek ting'eni Karoli ni ben sponsor do gijo ko wacho ni en sponsor wan gima watimo karwa kaka wan wago budget to wapogore gi namba wa ng'ato wasolore anyway nyo giluongo MCAs mondo MCAs omi pesa ma gidhi kelo go ji gidhi transport on 31st kikelo Kisumo emomiyo nyo luongo MCAs mano number 1 number 2 nitie lweny matimore iye ka nitie lweny matimore i ODM ka nitiere njama moro marach kabisa magipango nitie joma dwa replace party leader e ODM ka gik manyina notimre kucho mago da bro nyiso another day ando ing'eni ka nyisi ga to yakine ka gigo timre ga kae to nitiere ng'at ma be nyidwa no dine ma osebet ka wuoyo gi MCAs gi ni embe odwa no bed party leader nitie gik moko manyo timre kanyo watu wang'eyo to gibu mineno ka to nyo giwuondo ugo but what to we know what is going on there koro atandi ok nyal wacho ni kwadhi Kisumu kata kumora mora kaluo ni gowa gi kidi mo incite ji wadhi ndiko statement DCI mondo dhi o answer nikech macha incitement to break the law koko apologize adhi luonge atadi osiepna kata gukinyi sani wase communicate adhi luonge anyise no osiepna the withdraw statement cha yes nikech ing'eyo jotelo paroga ni nyalo kawo yudhe ti oro to go ng'ato ananyiso gi ni an king'ula to in anadhi deal kodi e bunge individually kama yudi e kendi ok abirito ni ng'ato deal kodi oko mano ok democracy ka inyo ketho nying Raila ne goji Raila ne timre nade gik ma otemo go insight ji nyo opinion poll osenyiso very clearly ni Linda Mwananchi is support base mar ODM 174% gin 23% 73 yeah 73 gin 23 yes they should know ka ting'eni nyoro nyo gitugore ni koro gin ok gidwa ni chako luong gi ni Linda Ground nyinjo ka giwacho ni wan koro nying Linda Ground no wadwa weyo nikech gicho siduore mose mienore gi gik molilo koro gidwa ringo nikech ubiro ulwor ne gi Linda Mwananchi ka Linda Ground yes nikech koro gidwa we no wach Linda koro ne gidwa we wach Linda mane nying gi manyaka wadhi e yiero gin jo Linda Tumbo koro giwe ground kendo mheshimiwa Olero siemna Karoli koro chako owuok e ground to wacho ni Tumbo moko ng'enyi osiepna ni en sponsor team cha dongi se winjo ko wacho ni kata ODM no sponsor matiende ni
En sponsor kami ni en sponsor odhi duoko dogo ng'eyo en osiepna to gima dwa nyisi ni onge ng'adwa golo party leader party leader wa en Dr. Oginga Oburu nyochi neno ka oromo gi deputies ne ma Abdul Swamad no biro Simba obiro deputies ososi kende mane onge to sosi no bende pod nwa mie mana thuolo nwa para no nyalo biro to kaka neno piny dhini samoro ka ok obiro to en be kalno ibiro mana kete ng'ato to nyicho se mie thuolo mondo koneno ka ber to en bende duogi wan party wani ok riembe ng'ato kata dongijo kata ka osiepna ne wacho ni ok onyal wuok nyaka yiero bi tiende ni ena ka ng'ama riembe onge pache bende gola kaka golo pache no nikech mane demokrasia mwadwaro e party wa omiyo wan wacho ni kane gidhi Kisumu en dala gi Kisumu be dala jothurwa ohero winjo wach mar siasa kata ine masani wuok idhi Kisumu sani ikone jo Kisumu ni di wacho siasa idhi yudo ji nikech jothurwa ohero wach siasa Karoli gin kata kochako dok kendo idok mana rwakgi kaka norwakgi cha to Linda Ground bende kadhi to gin bende idhi mana rwakgi nikech jothurwa ohero winjo wach siasa to wach mar ni sponsor jogo no neno ni Linda Ground no mano wach maonge nikech kwadhi Kisumu mane wadhi mokwongo ni neno bende kaka norwako Oburu chieng' mane okwongo wuotho Kisumu kaka ne ji wuotho kode kwa Kondele nyaka piny omiyo tarik 31 kendo jo Linda Ground an bende an mana kanyo wabro dhi Kisumu kendo wadhi en mana wach mar lando wach party mar ODM jogi bi ng'eny ODM ma ineno Linda Mwananchi gote ena jo branch mar ODM tine ni ODM ni be magi chiemo go ok ginyal wuoke ma e nying ma e koti magirwako momiyo gidhicha de ni ODM en party ma rach de gisewuok to ging'eyo value mar ODM onge ng'ama dweno wuogi nyaka 2027 tiene ni magi be mana jawo pod ntiere kanyo ma giwacho mana wach chama mar ODM to gima nyaka koni usipe ni wan kaka koro ana aja kibira sponsor waonge an ka wuok na dhi rally ta wuok kaka an Mwalimu Pitore bende paro ni in kaka jatelo moyier unyasiemo jatelo moyier wadu e yo machal nade nikech sani en camp maru mano kopore gi camp mar Karoli mano wach mana tande wach county ma Kisumu en county morwako Uganda duto jo Siaya ni Kisumu kacha jo Mabe ni Kisumu jo Migori ni Kisumu wach makamata ni jotelo mamoko ma ok subscribe e wachu kaka jo ODM mayiemo wacho kanyo mag jo ground onego lao ng'amo biro uso agenda mopogore onego time yo machal nade gimi neno kamano ok en gimoro manyalo chiero lwenje moko manono kata matindo mano matimore counties wa makaluo aparo ni mistake wach mane jaod bura no wacho ok ber nikech wan kaka oganda ka ng'ato biro Kisumu onge ng'amilao wawene thuolo mondo dhi owach mana sera neno wan ok wadwar ni ka ng'ato biro dala wa Kisumu to ni lao wan bende kinanene social media ka jo Kisumu wacho ni wan bakidi ni waweyo ne gimiyo igero go affordable housing tinde gineno mana gi wang'gi na bananene social media koro kosiepewa gidwa dhi Kisumu adwa ni odhi gidhi Kisumu odhi orwakgi giwach mana wache magiwacho to giwuogi wan bende kwadhi to wadhi adhiya kamano mondo odhi orwakwa wawach mwawacho to gowuogi an on record makane gidhi Kisumu jo Linda Mwananchi am on record monyalo confirm ni na wacho ni bwana wan onge gimoro ni dhi law Kisumu unu dhi uru kendo dhi donjo mayom muwuogi kendo winjore kamano kendo gidonjo mayom magiwuok omiyo wach moro ni jomoko kodhi Kisumu to dhi law no ok owinjo bedi ineno Cleo kamano joge wagi sani gisetero budget adwa ni jopiny owinji gi maber jogo mibro kwel no dhi Kisumu wi ng'ato ka wi ng'ato gikete 5,000 1,000 mar t-shirt 500 mar ogudu 1,000 mar lunch
transport gi listening allowance be nie iye kanyo. Koro ng'ata ma gibro gwelo, gibro kete probox gi matatu gi school buses ni tero Kisumo. Koko miye 5,000 ng'eni gichami. Gichami. Mane budget ma giseketo kendo gisetero mondo sponsor migi. Mondo koro ni gidhi nyis ji ni giewo wa Kisumo. Wan chieng' no winjore wabed Homa Bay. Adwa ni ji ong'e Linda Mwananchi no winjore bed Homa Bay gi Suba. That weekend. Ne wadhi chako gi Kisii to wadhi Homa Bay kae to wadhi Suba. Ndalo adek to waweyo kech ok wadwa lokore ni walaro Nyanza e kor gweng'. Wan wadhi dhi Meru, wabro dhi Machakos, wabro dhi Murang'a. Sama giluorore Kisumo. Mondo gimbe ka giwuok Kisumo, wadwa ni wanegi e Murang'a, gi Meru, gi Machakos gi wanegi e kod. Kamano. Moro kamano ne mondo gilerno. Ineno osiepna ne wacho ni oneno budget. Kuma wede gi ja budget ne ma wan bende wadwa wang'e nikech an pok aneno budget no. To bende mar ariyo owacho ni moko dhi ogudu, moko dhi t-shirt, moko dhi to koro en abich ni kosedhi e gigo te to owacho ni nyaka mi ng'ato 5,000 to osewacho ni oseti kodi e gi koro en abich ni to chako wuok kanyo. Te wacho ni kisebedo ground to gigi background team. Kisebedo gi thuolo mar range. Watch party leader ni magidagi ni. Party leader oyiero chief of staff ne. Kanyocha party leader onge office. Nyocha gioro guns moriembo ng'ani office. Nekech chief of staff mar party leader no dhi eliel to nyise ni kel speech. Ng'ate mane dwa somo speech to dagi gol. Koro kose dagi somo speech okel ne guns igole ka. Ere kaka inyalo dhi riembo chief of staff party leader ki respect party leader. Ng'ama party leader ondiki office ni this is kaka nan chief of staff Raila. Inyabiri office ni dwa temo riemba. Mano dong Raila migorigo. Chief of staff mar party leader gitamo nyaka kawuono ok donji office. I'm telling you. Ingeni mano propaganda. Propaganda, it is the truth. Binge wacho. Mano koro kelo na propaganda. Propaganda. I can show you nyaka videos Amiri MB office. Koro ingeni gicha party leader. Ingeni kendo gidwa ni ngato resign from cabinet ni the lead party golo party leader. I'm telling you. Mar party leader. Ene moyiero. Ng'ama nyalo riembo ne be onge. Mana ka ene mogolo order ni mondo oriemb ng'ano. To wan okwenya kaka jo ODM onge authority mar yiero ne party leader, chief of staff man. Kamano. Adan mak parolo gi kanyo. Mheshimiwa Caroline ke jada loko tanga madaranga ne wach machielo kae mar siasa podi. Usio kiwacho wach sponsor, ma sponsor weche mag Linda Ground, mano team mar ODM. Mag siwacho ka wan koro giwe mar Linda gidadonjo ODM, gibede ODM kene kama gintiere karka. Team maru mar Linda Mwananchi. Team ni nobiro kuwuok e ODM kae en wing mar ODM koso ochung e yo machal nade kirange karkae ochung kar kende koso une ODM Linda Mwananchi ingeo kineno Linda Mwananchi jo Linda Mwananchi gin jo ODM ana dong no yere ODM Onyonka oyere ODM Gisairo yere ODM Sifuna bene. Sifuna. Yes, Babu Owino, Orengo. Wanjo ODM. To waneno ni ODM osekaw obedo hijacked. ODM koro kuone jopiny. ODM okodich gi maslahi jo raia. ODM ineno machielo cha. Kore momiyo wan wawuok wadhi kumachielo. No I explain gini maber. Wan onge ng'ama sponsor, wan kwadhi kumoro. Sifuna golo lori this week, next week ng'ama chielo golo lori, Orengo chulo nwa tent this week, Karoli moro chulo tent. Gige wago we share the cost. Kata kama da penyo uonge sponsor. Waonge igo budget waromo. Yes. To ng'ato golo pesa. To iwacho ni rally wani dika wa 3 million. Tipoge. To mawinjo ni former president ema sponsor ni. Ingeo and secretary general mar Azimio. Yeah. Azimio kocha mane party mane Raila ochungo mogik donge. No way leadership structure kocha. Uhuru ne chairman ma council. Uhuru onge Linda Mwananchi. Uhuru en Azimio. Kuma ji tebro dhi. Uhuru onge lwete Linda Mwananchi. Onge be pok waromo kode be ane manyalo wuoyo kode sama watimo gige Azimio. Jomoko gi okuwo kode giromo kode kanyo. And ingeni kata wano kwadwa ni ng'ato miwa pesa. Nikech kwa bro dhi negotiations gi jogi te. Wadwa dhi kaka wan gi ngufuwa mondo wa extract the best deal for raia. Ngeni kitimo siasa to ng'ato mi pesa. Omiyo jo Linda Ground ka
they cannot even talk about mafuta or adwa ni wawuoye weche sukari gilop ni wani ka adwa nyisi mafuta ka wan adwa ni wawach kon gigo sawa anga duogo iri mheshimiwa Karoli kachal koda ka mheshimiwa Peter Orero kama ntiere karkae ndie sigana moro ka mano mako ganda mwapenjre kani to en lepo machal nade ang'o miyo jotelo okaw rut machalo kamae en ang'o manotimre to jatelo nego kaweyo machal nade ndie gino ma John Mbadi noloso ka entiere weekend mano chieng' ngeso owinjane kae kaka ne owache en aduoka mabere nochiwo en nyasi mane ichope mano kane intiere Kisii e iko mano mara mina Senator Onyonka mano tok mano gik mano wuok kacha kama kaka ne oyudo duoko mano weche mamoko mapontiere kakae ma siasa owinjane gino mano wacho. Yesterday niliona watu wengine they are trying to advise me how to be a minister for finance. You can't. You have no capacity to advise me. I have been chairman of ODM under Raila Odinga for 10 years. It's not a mean achievement. I have been minority leader for 5 years. It's not a mean achievement. I am now minister for 2 years. It's not a mean achievement. I was assistant minister in the office of the prime minister. It's not a mean achievement. You can't come from nowhere to start advising me. First seek an elective position, be elected, and then people will start also nurturing you as a leader going forward. But we are not going to tolerate petty and small and juvenile politics. I am not ready for that. Tugo morogo yuma maneno ka koro jomoko chako wuotho go turwa. Orengo wuotho ka ng'ama wiyo biro marach. Oketo wano dwani mondo jaluo wuoge broad based government kama na gwabonya lego wewani. Ni wadi opposition. Wadi wago one time nyithindu onegi. Ni karuka waduoge sirikal uno nyalo yiego yumano. Anejo mo yiego yumano gi badgi. Anejo modage ni mano yuma mokwadonje. Wang'iane ni to wadwa dino lam wawang'o kawanda mana koso wadwa no yawnwa yore owichnwa e lam ogernwa kaka koro timore kan nikech jomoko pod aneno kokasu gi weche manono ni wan wadagi wan wadwaro lokruok wan wasiko wadwaro lokruok makata wan kuma bero chako neno to wasiko mana ni wadwaro lokruok kare en lokruok ang'o wadwaro joduo nakora mojongo kwa murumo kendo kamorume karakanyo no iwacho ni wano weche mathoth nyaka ne giloso mago jotelo mago ma kaluo mheshimiwa Peter Orero achakodi karakanyo ma en aduoka mane John Mbadi omiyo Winnie Odinga mano to gigo mano wacho kata ka entiere e chenro mamoko bende mago weche mag siasa kama gintiere karkae ODM mauntiere ne ochomo kanye kama untiere ka nowach ni eren mako lwedo gi sudo ng'ama puonjo ng'atich aparo ni samoro ng'ata to nyalo bedo advised onge ng'ama ok nyal mi advice to luore mana ni to gini owache kanye to wache sama chalo nade ing'e siasa ka nyaka ibed gi timing samoro inyalo wacho maber to timing ni ema ok ber koro miyo an jo od bura ariyo go mawuoyo kikawo Winnie gi Mbadi magi jok ma osebedo ka osiepe mar ndalo mang'eny kech Winnie en nyar jakom to Mbadi bende en wuod jakom ok ni nya bedo chairman mar party ka okin ng'at jakom ma mako Mbadi omiyo magi jok mosebedo kanyachiel an aparo ni ka gin gi weche moko to winjo gi luongre to giwacho kgen ok ni girito ni gidhi e public kato gichako duokore public magi koro winjo gi duok chien nikech gin nyithi ot achiel to bende ok ochuno ni nyithi ot achiel nyaka winjre paro nyalo pogore to siasa ka be ok ochuno ni gima iparo tema nyaka par ng'ato ka ng'ato nigi pache to pach CS to gi pach Winnie ok nyal wacho koro ni koro nyalo pogo party mano ok nyal pogo party mago are individual sentiments. CS owacho ni ong'e tije maber e otima tije
kaka otimono to en ni koro ka owinjo gik ma giwachogi gidhi gibed piny kaka joot nikech magi nege joge jakom te Mbadi en nyathi jakom Winnie to koro nya jakom Masie mondo giwinjre giwache wachni mayot mane gima nyalo wacho kanyo nikech aneno ni gin weche mathindo kabisa to kendo gin weche ma ok nyal pogo pati nikech gin weche mawuok kuom ji ariyo koro ka gisewinjore maber to be ji biro mana dhi mbele mane gima neno between Mbadi gi nyar jakom erokamano ahinya kiani Karoli nene yo gi wang' machal nade winjo kacha une jok ma gavana wacho ni donjo gi siasa matendo tinde kor gwenge makaluo mawacho one time une gin wawuoyo ka joma wigi okethore koso wacho nang'o ineno first an ok adwa wuoyo kuom Mbadi gi dho kisungu the less said about him the better for everybody. I don't want to talk about him. Yeah, I'm not even interested. Yes. So gol Mbadi ket aside. Comments madwa wacho ka have nothing to do with him. Mbadi donjo ga ipacha ka donjo kumoro na golo muok. To will kode ka wuok kumoro ni kona ko hito. That's when I think about it. Gik moko motimo matino ndikor. So I'm not interested about Mbadi. Forget about it. Ntia chae muitero ne Jaramogi family. Emo mi anyisi ni onge ng'ama nyalo dhi ni temo golo chief of staff mar Dr. Buro Ginga. Sani daktari ni koni, one koni. To pok ni winjo ka dhoga okier kata in any way about daktari. Bise winjo? Nothing. To nitie jo mose osebet ka tiyo gi family Jaramogi. Ma koro kapok adhi kate mar Raila. Kora chae ni donjo too much. Winnie ok nyal complain. Aida ok nyal complain, Adhiambo ok nyal complain, Ruth. Jogi pod nigi lit. Jakom otho less than 7 months ago. Nyamin gi Beryl otho bang' mano. Pod gin gi rem. To joma ne wuondore, mano luoro baba mane wuondore nosiepe baba. Mineno kaka giwuoyo go te. Ginyiso disrespect to baba's family. To gi family ma Jaramogi. Emomiyo sani giseketo njama oburu nyocha gisetiyogi ginyono goke mondo gikaw chama gisekaw chama koro they don't need him mano ne gisetiekogo gin safari gidhi koro disrespect mikelo ne family Jaramogi to kendi kete family Raila ne we will not accept it pod walinga to kendo gipar ni gibro dhi mbele nikech we have a duty kaka joma notiyo gi Raila to protect his legacy. When you disagree, Martin Luther King ne wacho ni disagree, but disagree agreeably. To achai moro nitie makoro jogi osebedogo. Nikech koro gineno ni gin gisevuka, tinde gidil kendgi, gitimo gige gi kendgi. But that family, inyiso ni party ok dwarwe, government be ok nyamiwe tije, itimo unade, enena gik mitimo kamae ndi, kiana ngo, we will not accept it. Pod walinga, but wang'eyo gima timre, and we are also in touch, gi various elements. But achaye ni biro rumo. Nyako biru nekech sani kor ka ng'e kit joma ne ji parogo. Wan waseng'e gi chon. Jomineno gi, wemda nyisi. Nitie joma nie siasa ka, makade Raila komako badgi, dok gichopo kuonde ma gichopego. To nitie moko mo believe ni koro gin gisechopo, koro giwuoni gin jomoko ma special. To pok gichopo gimo malich mabe gisetimo be onge gik moko ma inyalo kwan ma serious onge koro nyathi Raila jogi osepango kata njama mar go Winnie e meetings mag ODM gisepango mondo go nyathi Raila and nasewacho gigo ka giseketo jimo gone Aida Koko magone Koko kendo yanye ka en katelier Adhiambo yanyo pile daktari sani giketo ne njama gidwa gole. And I'm telling you in the fullness of time, jogi wadhi go piny te, yote, iboneno. Wadhi go gi piny te, raia dhi ngogo gi te. Jogi te, raia dhi ngogo gi, idhi neno. Sani gichopo kuma koro gikia ni gichom kanyi, kech ich lach, koro ing'eni ondiko neno ringo mane pito, moro ting'e dhoge okiano dhi gi mane.
Gich emo mine no ka gibagni gi mirima. Orengo can go anywhere or team politics ne anywhere kako dwaro. Anytime, anywhere. Korengo what is your problem? Orengo can go anywhere. What is democracy? Madangi watch ni ngato ko biro gi different opinion ni okobi kuma intie. Who are you? Who are you? Jogi jomriambo. Jogi ne tiyo gi Raila nekech kaw gik moko kuom Raila. Nyaka sama Raila tuo. Kagi dine no Raila, kar mondo ngato concern himself gi health mar Raila, gin gi dich gi gik magidwa kaw from Raila. We know them. And now their true character is coming out. Kuro jopiny anang'eyo jaluo ogipani jaluo fuo. Jaluo ng'amarie kata mine no bedo mago randa, kata mago wuoche rangi cha. Kata mausa lote chiro. Kidhi bedo go piny ibro yudo ka ng'among'e gik mang'eny malich. And ji neno gi. And in the fullness of time, joluo dhi ng'ogo gi yote. Ibro neno. Dong yiero biro. Inine. Kamano. Wach mowuok kata kuom governor mano ma Homa Bay Gladys Wanga, jakom mar ODM. ODM ochung'ne demokrasia e diere ka. Mwalimu Peter Orero, koso dini en silent, in japuonj. Di mar demokrasia ni. Bende un kode, kadiponi jok mamoko gi ok dei ene gi mondo mi odonji. Dini en di mane, en gipogore ahinya. Ng'anyo wacho ni en di for dictatorship mar agoko, en di ma silent ma ok winje, onyadong OM, en Orange Movement, onyadong ODM, imiye meaning machielo. Ochal nade kori kiwinjo ka jakom mar dun bura ma intiere, moyieri godo ka idonje od bura. Wach makamano. Mokongo, an kamarito mar Kibra, e chuny siasa. Ok inyal richo kanyo ka ok in gi demokrasia. Nikech maka e jomo kelo demokrasia Kenya ka. Gisegore ne demokrasia, nikech kanye mane jakom nitie. Kendo ging'e ni demokrasia ne gima lich moloyo, nikech omiyi thuolo mar wacho gimiwacho, omiyi thuolo mar timo gimitimo, kendo omiyi thuolo mar bedo gi jopiny. To an aparo ni gima ne jakom pati owacho no en mana battle mar ODM ka, nikech nitie en kaka jakom mar party, onene nitie jomoko mose wuok ei party, to okapar ni onyalo tamo Orengo dhi kamora mora e Luo Nyanza. Orengo no wuotha kaka owuotho, owacha weche nego, jopiny owinji, to koro jopiny mabiro neno ni to weche nego beyo negi koso ok beyo negi. An kaka member mar ODM onge ng'ama inyalo tam wuotho kamora mora, kendo jothurwa emong'eyo ni to ng'ani ber koso ng'ani rach. Omiyo ji wuotha to wan bende wuotha. Jopiny madhi yiero wani to kuom jogi ere ng'ama gidwaro. Omiyo ODM dino mar demokrasi no nitiere, to dino be momiyo Orengo no wuotho. De dino onge dikoro ok owuothi. Kendo wano warwako gi ni giwuotha. Jopiny madhi thego wa kodgi. Jopiny madhi thego ji kodgi. Kama. Koro uwe wach tiang. Koro kamano. Abiro matiang. Adwani kik wach ni jopiny dhi ng'ogo gi te. Wan bi ng'eny wan mana ka ok wache ni to Orero ni to Igeni jogi kama koro wachopeni. Wan kaka Linda Mwananchi. Wambi wamanyo candidates madwa chung gi Linda Mwananchi side. Majo ODM biuru alando ka biuru chakuru biro. Kumora mora wadhi kete ng'ato. Aya. Nyakora bujo ka kumora mora. Wacho ni idangi yuang moro machielo. Chacha ni koro is too much. Ageno ber nitie duol machielo mag jokanyo mag ODM maloso go. To kae ma ang penjwa ne kadiponi olos gimoro machalo winjruok kata ng'uono ne jo ODM mamoko mwacho no balo donjo e Linda Mwananchi, bede ginyalo duogo koso dhood cha oselor chuth. Ang'eni kanyo wan gi thuolo mar winje. To kapok akawo mano, nitie ote madonjo kar kae. Ni penja ne Karoli ni tek ne speech mane Sifuna wacho Nyeri kotenore kod tiyo kanyakla kod Gachagua. Bende oparo ni ma en paro machon ahinya mano mantiere kar kae, kaeto bang'e bende ponono nitiere pogruok mano e tim mano mar Amisi kod Sifuna. Mago jogo muluong kate manyalo duoko makare ahinya. John Waweru uma wacho ni kan sindo penya Karol Ndara masindo cha en mar siasa koso en mane. Mago wach man kanya agene iseduoke. Machielo Siso wacho kane Mbadi talks wacho ni Mbadi talks recklessly. Wacho ni his constituency is was muddy during his tenure.
owacho ni onge capacity moro amora mar lecture ng'ata ng'ata. Aya, mano ote mantiere kar kae. Injinia Lazaro Kanyambok wacho kamae, aya, chombe choma gi penjo tir Lazaro Kanyambok, were gi siasa. Mane studio ka wabo timo kaka jo studio gi jo fuambo, tich momiwa mar penjo. Penjo mari en niya, penjna Karoli ni gine team mane, gine team mane omondo dhi Karuto ma oweyo Raila kapoko decide. Owacho ni sane kokoro ji obiro gi te, to kendo en makoro wuok. Onyiswa ni kuro rach en mane, sijui mane mantiere Linda Mwananchi, kwani otemo timang'o. Dibedi leaders paro ni pod piny chal machon mane leader nyalo rundo wiji mano kaka ohero. Koso ma en Karoli, koso mar Karoli ni en kes mar ng'ama dwa ni uchiem kende. Awacho ni ka jowadgi bende ogonegi karibu, to koro mano gimarach oringo. Mano wach mantiere karakachi Injinia Lazaro Kanyambok makare Obangi, Jamanguje, Kanyadaistero, kamano komote mari, to nitiere mamoko mapod nitiere ka. Githoth ahinya, nyakora mojo nitiere ode mar Jared Osengo Jamigori, mawacho ni en jakom mano majority leader, mano mar Suna West, bunge la wananchi. Owacho ni penjo ni gin weche magayany. Weche magayany giderum karang'o. Weno wacho ni ool gi weche go magayany mitimo. Owacho ni awuoro adieri, mano gimiriambo mantiere kae. Ruoth Nyasaye majang'wono mondo mi ong'i joge. Aya, mago ntiere karka. Ntie sigana moro okre ng'ata sigana. Jotelo gi owuo pod ka gin Kisumu. Magoro ni giromo delegates ma Nyanza te. In delegate ma Nairobi, ma ODM. Mane ilieko ni ntiere mano kele MCS duto gi jotelo duto. Magi mane giwacho kotenore kod kama ODM obedi kae kochomo wijiane. Joluo mane kuma wadwa dhiye, wadagi koso kwadagi. Aneno ka jaduong' morengo moti moyewo jodongo te nigo agoge ni nodonjo Kisumo. Kidonjo Kisumo to badho ng'a? Nigo agogi gi nyithindo moko matindo ni donjo Kisumo. Kisumo wadonje pile, to kogi 31st mar dweni to koro wadwa nyono kanyo, wadwa ng'anyo kanyo, wadonjo gi Siboi kose ok wadonje. Kane wane bura dala mar Mombasa, joma moko mwan go chama mar ODM is a national party, were worried ni wan wawegi emwamiyo chama nyao. Nikech kae makoko ng'eny motamore gi nono, omiyo onjiru kawuono ni koko makani, gindi makani nyaka tim ang'owa, nyaka rum mondo kik wariem jomoko ang'owa e chama. There is no legacy of Raila Amolo Odinga you will protect if you don't protect the unity of ODM. ODM is one. Ng'ama dwa dhi loso grouping ne onyiswa mana ni ene party mane. To ntie joma ne nigi paro marach modhi okawo Linda ni koro dhi oloko Linda gimachielo. Koro wadwa ni wawuog e wach mar Linda ground. Wawach ni wan ODM. To gima dwa wacho nu ni party marwa ni mar ODM to kwa biwe ni ng'ato ni mondo tuwo. Party marwa ODM to watimre nade? Watamre. Party marwa ODM to watimre nade? Wadagi. Ng'ato kohero muonyo wembe to muony. Nyakoro moge joang' weche go thoth, kani ng'ada muonyo wembe ni. Nyakwar Sina Kuru, makukulu banga madog nam. Magavana wa Migori be osewacho mage. Wacho ni Kisumu kata gidonje kaka gidwaro, kendo girango kama gidhiye. Ok bi yierne gi jok ma kaka girangi kendo kaka gitiyo kodgi. Mana dana mak mana mapiyo, ahinya kama wantiere karka, to warange. Mwalimu wacha kodi etielo ni. Ka watiyo ko weche mag siasa kendo mag ODM kochomo kanye. Nitie thuolo moro amora muselose mano ma ung'ado niero jogo mano balo gi ODM oduogi. To be use reach out kata ne jogi? Aber ahinya jogi wawuoyo go pile. Mano mbaka mugo pile. Usego mbaka kodi kaka chama? Mano mboko mwago pile. Chama oseluongo gi ni ginyalo wuoyo
dhot molore ne ng'ato onge nikech wan jo ODM achiel. Be gin ok ging'eny ahinya. Wan mana gi wuodo ma Caroline ma wan go ka. Wan mana gi Babu, Sifuna, Osotsi, Gamisi. Mago kore jo chama madongo man kocha. Wan chama mane Yozopen. Magik magiwacho okogo. Giduoge i chama ni. Giwache i chama ni. Nikech ng'ama nyalo riembo gi bende onge. Iyudo ni gik magiwacho gin jo ODM. Ema mineno ka bende oginyal wuok e ODM. Nikech ng'eny ODM ne en party moyie ne ng'ato wacha pache modwa wacho. Omiyo wan kaka jo ODM onge ng'ama idwa no riembi. Pod owe thuolo mar wuoyo. An agombo ni jogi wakel kanyakla maka oponi nitie kata religious leaders moko minyalo luongi mondo ji owuo. Nikech ODM ni chama manyalo konyo raia e Kenya ka. Nikech gin magiwacho gima raia dwaro. Kaka koro sani wabiro ka wawacho wach fuel mondo dog piny. Nikech watetea ne haki mar raia. Omiyo wan kaka jo ODM onge ng'ata mwaikore mar riembo. Mana ka ng'ato neno ni en odwaro wuok, mano ting'eny koro ok wanyal geng'o. Ka en moneno gi pache, lakini wakwayo ni mondo pod watie kanyakla, wan waonge weche gi ng'ato. To gima notimore Kisumo no ok en gima ne ji owinjore Mombasa. Iparo romo moro manyicha wadhi e Mombasa margi. Ne ji owinjore ni ka ji wakanyo, ji o retreat mondo ji odogi odhi oteg chama mar ODM. Koro kuom tego chama no, ema ineno kata gidhi giluongo MCS go, nikech MCS go ema tudore gi raia e piny kocha. Koro magi buche miloso mana mar tego chama. Ema ineno ka jatend party ni kanyo, ma en Dr. Oginga Oburu ne ni kanyo, to kata CS bende aneno kanyo, mano owuoyo kanyo. Nyakwar kuku iluongo ni Kukulubanga. Sinakuru. Makukulubanga. Wano waka wanyikwara mugedwa. Bende naneno ko wuoyo kanyo, ng'ati luonge no Yondi. Nawinjo koduoke gi wach moro kanyalo wache e studio ka. Ng'ati luonge no Yondi. Noduoko ng'ano. Mano wach me chieng' modi kels mondo ji owinj kaka noduoke. Makanyo be ng'ano be ani kanyo. Ng'ano be ani kanyo. Ne bura kanyo. Mano mag jo Migori gi achiel kachiel. Mheshimiwa Karoli, machiegni kendo kar kae, winjo gino moa e kaunti ma Kisumu. Ta inyake wacho ni onge dhot ma oselor. Machielo bende wuok kanyo ka achiel kuom jotelo wacho kar kacha ni ero. Jok mose wuok ka, jok mane lendo moniji ka, ok noduogo ODM. Bon gi paro kata lek maduoge ODM. Ineno, adwa ni awach gik moko kae. Mokwongo, jogi wuondo joluo. Giwuondo joluo kabisa. Giwuondo joluo ni baba nowewa e broad based. Yes, joma nodonjo broad based, manodonjo ka baba go tik. Ne en a school, mama cha, mano ne baba go tik. Moko mineno gi, nodonjo kigin. Ka baba ni Dubai, ka baba kwero gi ni kik gidonji. To ne ging'ado chot ma giringo gidonjo. Maka babo duogo, baba nodagi romo kodgi e airport. Ma babo golo statement ni jogo dhi kigin, to ji noko understand gima ne baba wacho. Mano is the truth. Joma wacho tu tamgi. Baba no wacho, kendo mheshimiwa nika, ka ji ne ni od nyikal, weuru wacho tu tam. Mago the truth. Gigi giwacho kigin. Giwuondo ji bi. Sani giwuondo ji ni ok gidwa tero ji e opposition. Ruto dhi dong. Data show ni Ruto dhi dong. Ruto osebedo 29% popularity for the last 2 years. Sani o drop to 24. Onge kaka Ruto nyalo win the next election statistically. Okuche ok dhi gochone. Last election 1.1 million Okuche ogochone Raila. 3.6 ogochone Ruto. Jogo wete. Statistically okonyal. Jogi ema tero joluo e opposition. Jomineno ma wuoyo kagi. Gine ma gitero joluo e opposition. Because ok giti gi data. Baluya nose wuok e ODM. Chieng' mane gitimo bura Lang'ata Road ka mar ODM. Wabunge auchiel ma jo ODM ma Kakamega ne timo UDA elections Kakamega. Ok gidwa nyiso uka. Ang'o momiyo ginya dhi timo rally Kakamega kaka wadhi timo? Nikech ji nose wuok.
Jo Mombasa nosetimo bura ni koko mi Joho to giwuok gi yaw party gi. Gionge. Giwuondo ji ka. Sani gibuogo ji ni kiwuoyo gi Gachagua tinga marach. Okuche milion 1,100,000 nogocho ni Raila kura manyokadho. Gachagua sani iwinjo duonde kucho. Milima kucho. To kodhi chung president, wan ko chung to kwanyag miye kura. To koyie no miyo wakuche gi jogene, we will work with him. Omiyo ginga. Don wan jolinda mwananchi. Odhioro wan jo Azimio. Un gi ng'ato madhi chung e lowo. Ang'o ma mono wagolo candidate? Sifuna wasetero malo masani 10%. Kalonzo dongo support Raila ka elections adek. Dongo ja Azimio. Kalonzo support Raila didek. Baluya gi support Raila dingwen. Jo Kisii dingwen. Mage joge wa mage osiepe wa gi jo Masai gi jo Turkana. Ka Jaluo onge gi candidate to jogo golo candidate to Gachagua yie ni support candidates wa mowuok e Azimio wadhi tiyo kode. Ng'ato we buogo waka gi weche mag okuyi. Mago paro machon mofuwe momiyo ok wanyal win elections. Elections in about data and statistics. Koro kwadwa oyuma mineno jogi keto wago kaigi. Jogi matero joluo opposition. Giwuondo joluo gi gik mokti. Miriambo yote. Pesa ma ging'iyo ka gikaw imiyo gi tich ang'wen ni gidhi gilinda go ground. E gik ma gidich go ka. Emomiyo polling te show ni Ruto dhi dong. Polling icha ok gin magi commission. Polling magi golo cha. En madieri koso magi commission. Mar NIS ema keto Ruto 29 consistently. Mano mare ma joma tiyone. How would we manufacture any polling? Koro kapok abiro iri Mashimorero mana kama intiere kar kae e thuolo mora mora ka diponi twak obedo bende gimoro manyalre mar mondo mi kweth machielo mosedhino donjo ODM. First ing'eni gimoro berga e siasa kani clarity. Clarity nyaka ibedgo. Clarity nyaka ibedgo. We mondo anyisi. First wahero ODM. One invest very heavily emotionally and everything in ODM over the years. Okni ok wahero ODM, but we are practical. To onge matek maloyo kaka nwawe Ford Kenya. Ing'eni nwa wuok e Ford Kenya gi Raila. Party Jaramogi. Kakoro weche no obedo matek. Omiyo gima important en kumudhiye. Mano number 1. Yeah, mano ji nyaka understand. Number 2, clarity nyaka ibedgo. Ni udwa dhi timo ang'o ne jopiny gi gik machalo kamano. Sani kama wantieni, jogi ok wanyal riworego. Nekech negisewuok e Azimio. Do negisendiko barua. Political party registrar nyo ni barua gi was defective. They are still in Azimio. Nyo tam gi wuok e Azimio. An gi copy of the letter. Nyo nyisgi ni it was defective. Gidwa wuok e Azimio. Yani gidwa weyo jo Baluya, gidwa weyo Wakamba, gidwa weyo jo Coast, gidwa weyo Turkana, gi Pokot, gi jo Masai manyocha support gi. Giloko ne ging'e gin gidhi Kalang'o. Gidhi. Giweyo osiepegi. Gidhi. Kech gidhi chiemo. Number 2. Jogi wanyiso gitemo riembo wa e party kik ng'ato wuondi ni wadok ka. Ane gisetemo riemba makote mo alogi kese court man gi auction order. Anyadhi attach kata mna kombe gi mag office. Yeah. Koro onge goodwill. Jogi dwani kwa dok kucho to wadhi wero 2 term. To wan ok wanyal wero 2 term nikech Raila odagi 2 term. Kendo nyiso gi kawuono e mesa ka. Chieng' mibiro go kura kaluo. Wadhi yombo gi ei luo. Obvious, wadhi yombo gi. Onge jaluo mofuo makia ni Kenya okethore. Yeah. Koro gin gi jitetea kombe gi. Mabe ok gidhi yudo. Aya. Mashimorero rigi mida mero karkanyo kechada loro twak. Mano mara siasa ne arange weche mag dogro. Ede bo wacho ni ok ginyale duogo. To wan Gigi wacho ni okubi gi lwedo maler. Wan to wawacho ni party wani onge ng'amiriambe. Wan en open ne ng'ata mowuok to bende ok waloko ne Azimio ng'ewa nikech ni neno ka wan Mombasa. Jo Mombasa go pod jowa kendo ni neno ka Joho gi jogene te ne nie bura ma Mombasa. To en mana ni Azimio osiepna ni nyaka tete ng'enye ne secretary mar Azimio. Koro en be nyaka tete a chama nene maratari. Lakini pok waweyo jo Azimio go kata sani in the house the deputy minority leader
en jawaipa kendo en mbui be poko tem kata ni nyalo gole kanyo nikech pod watiyo kanyakla kaka nwadonje chama kendo the deputy whip be en mwenje omiyo wan chama wani ok thor riemba ji dine ni wariembo ji dine wasewacho ni to dak wagol mwenje dak wagol mbui nikech magi jowa kisiasa to siasa ka be ok wanyal wacho ni ok wanyal riwore gi ng'ato wan jogo te wanyalo riwore go onge joma wasekwedo kata kuyugo be pok wakwedo Wakamba pok wakwedo Jokos be pok wakwedo Baluya ok nyal wacho ni osewuok e chama idhi neno ka wabudhi timo rally maduong' ahinya Kakamega dwe mabiro ka mbele kagi mabuburo mana wuoro ni to kare ODM ni lich Kakamega ka maromo nade secretary poda mana Busia omiyo wan wang'eyo ni kaka chama mar ODM wan chama morwako ng'ata kendo morwako jo Kenya te onge chieng' moro mwaburo wuok ni koro wadwa gore gi jowa mane watiyogo kendo mane wayudogo chama mar ODM to siasa mabiro 2027 chiegni malich biro luwore mana kaka jopiny nena to bende gi gimi setimo ne jopiny ing'eni ok wanyal wacho wholesome ni jogi jopiny dhi weyo japiny ng'iyo ni to ng'amwa wayiero ni bende osetimonwa gima no owacho no dhi timonwa e 2027 omiyo an awacho ni chama mar ODM pod ni gangari wan stable wadhi mbele maber kendo wachiko itwa ne jopiny omiyo waing'eyo ni chama mar ODM ne be chama maduong' man ka kendo pod waluonga jogo maparo ni pod nyalo tiyo kodwa e ODM ka ng'ami riembo onge kwadhi mbele ero kamana nyangi mabene wadara loko tanga dongruok makaluo to rango ni bende wan gi kembe kaluo ma jowa pod nyalo ndikore to bende en mbaka mugoyo kaka jotelo wang'e ni jod bura unigi duol maru motelo kata kod jod bura maseme mano mheshimiwa Nyikal dongruok makaluo kae walose kembe gi be mbaka ni wagoyo ang'e maber ni ntiere wacho ni kaluo to en gi joluo bende morito Kiberaka in gi mainje Suba bende gigi walose kembe mag niang' finance bill ntiere kar kama ne rango wacho ni ntiere fuomruok moro mantiere ne jogo makawo niang' katiro niang' kani e kembe mopogore en achiel kuom wechego mane chiegni kod chuny ahinya mheshimiwa Karoli agani ang' wachak gi mano kato bang'e ang' wapenji wach mari mogik gima dwa wacho en kama jolinda ground gi ka gidhi Kisumo adwa ni giwuoye gik madwa wacho gigi madwa ni gidhi giwuoye manyalo kelo dongruok mondo raia winji mondo ginyis ji raia ni gisetimo yango iwinjo ka ji dhi Kisumo gigo koko mang'eny ni giyudo maendeleo donge kanyocha president planned trip ne manyo gik manyo dhi Kisumo bing'e ni nyo projects monya inspect Kisumo nyo onge nani burano kama ni pange Kisumo gi Migori was a problem ma Kisumo no dhi launch police station moger gi CDF kaito otimo iftar there were no projects ma reality ka gidhi Kisumo ginyis ji ni ang'o momiyo yo mawuok Mamboleo to dhi Chemelil to dhi nyaka Koru after 4 years osetim 1.5 kilometers Mamboleo ginyis ji ni yo mawuok Kombewa kadhi Maseno igni auchiel ang'o momiyo yo no pokorum ginyis ji ni Kabonyo Kanyagwal mane wadhi mwa launch sani backflow mar nam omuonyo nyaka foundation ginyis ji nang'o matimre kanyo there are projects ma they must answer giwe gone ji koko ginyis ji specifics to kora dwa dhi the mainstay mar joluo ma en puro tiang' joge wagi ok wuoye weche tiang' ang'o ma jogi nyocho timo jogi okawo factories wa mag tiang' te to gine ma gikawo joma giluongo ni osiepe wagi Muoroni omi one of the senators Chemelil omi a top civil servant Nzoia omi a top politician ging'eyo giwuondore ni gilis gigo sama gitimo leasing ok gitimo valuation oboke go in godo mheshimiwa I have and I challenge them mago manyiso adwa ni gidhi gibed piny gi farmers giwuo adwa nyisi gigi kaka nyocho tim kembe manogo gige sukari mag joluo piny ne gin wainde man gi kembe mag sukari donge mane compete manonego kembe wagi gidhi gikawo Muoroni man gi 1600 hectares
of nucleus man gi sukari ok gitimo valuation ne sukari no, gikawo girego gichamo pesa no. Kaeto gidhi gikawo Muhoroni timiyo kambi miluongo ni West Valley Sugar man part of Kipchirchir group ma senator ma ong'e kanyo is a leading shareholder timiyo Muhoroni. Koro kose migi Muhoroni onge valuation motim mag tiang' mag sukari manoseregi mag all the assets gikawo for free. Ka gisekawo gidhi gidwa daro joluo Koguta 5,000 acres low mane omi joluo gi National Land Commission. Giwacho ni mano nucleus ma Muhoroni. Gidhi magisenego joluo 2 kanyo gidwa daro. Adwa ni ka jogi odhi Kisumu gidhi Koguta gidhi giwuo gi Koguta ginyisgi ni mage maendeleo magiwacho. Kibiro Chemelil nigi 2,300 hectares mag nucleus estate. Gikawo te girego ma ok gichulo. Ok otim evaluation. Gisukari te. Kendo gi use gi import. Kata sani gikelo refined sugar and gi documents ka osewuok South Africa. Adhi penje bunge. Committee of Agriculture. Nyocha gisekelo. Bire omi bire Jakibos. Emomi Chemelil. Koriwore gi jatelo maduong' e sirikal. Gikawo tiang' giuso. Ang'o ma gitimo ne jowa? The same to Sony be gikawo 3,000 hectares of cane. Gikawo masoni. Onge gima gisechulo. Sony nowinjore gichul concession fee 260 million. Gichulo 60 million kende. Gisekawo factory girego tiang' gikawo pesa gidhi. Sani nyocha jopur uso patan 5,750. Gidwoko bei piny 4,800. Joma nodong' manitie factories gi obedo fired. Modong' mapod nigi tich salaries obedo reduced. Moko ogol motar oter ni dhitiyo Transmara. Factories gi loro te. Nikech concession ok gidwa rego tiang'. Iwacho ni per ton of sugar produced ichulo 4,000 to government. Per ton of molasses produced ichulo 3,000. Gidagi tiang' ging'ado girege mashinde gi. Gik magitimo ne jowa ka. Gima joluo the livelihood obed South Nyanza obed kaeto gidhi gikwalo 10,000 acres mag Miwani. Ma ok gichulo kata pesa e auction. Nyochi neno ka tero petition ma tero nyaka committee. Adwa ni gidhi ginyis joluo nang'o mi kwalo 10,000 acres gi. Jogi okwalo. I want them to ka gidhi Kisumu magi gik ma I want them to go and address gidhi giketwa tiala la gitibim gi ODM nonsense. Ginyis joluo gik ma affect gi. Ginyis joluo ni SGR manobedo launch financing package ne ni kanye. Kech kaka no wich gi chani kaka jinogo kona manodhi. Yo manine no mani penjo masindo to ngiyo ka ngato penjo yo masindo. CS Mbadi gi Chirchir no dhi wuondo josindo ni gi launch barabara. Ka giwuok to tinga wuok e ngegi. Nikech barabara pod igero gwasi kor ka barabara atero contractor Nyabera. Giwe wuondo joluo. Sani gibiro ni gikelo roads. Okaw yore moko Beach Kisumu County, moko 4 Homa Bay, moko Migori. Gidwa chako launch gi ni wakelo nu maendeleo. Yore moko ka gise launch kidhi ng'iyo budget to keta 100 million. Yani dwa kel contractor to chako tich to go kura to gi abandon project. Onge full budget allocation for those roads. Onge. Gidwa tugo gi wijoluo. Koro gik me gikaso wago ni maendeleo gi magi nonsense. Onge gima jogi timo Kaluo land ma serious. Erokamano. Yeah. Erokamano mheshimiwa. Kendo ang'e maber ni ka ng'abiro danga kawo wach mari mogik. To mheshimiwa Peter Orero, iwinjo ageni kata ka itieko dak mari Nairobi ka kitieko tich mari kaka jaod bura. Akana ibodhi chungava na Homa Bay kinok dala. Ana ja Nairobi. Kidok dala. Nikiwa yigido kama gitemre kata kitiyo. Nyuoli ka Nairobi. Ang'e. Rana weche na gin bag Nairobi. Ka weche gi duto rumo kendo kata kirango gwengewa ma Kaluo kata ka weche gin ma Nairobi ka into in wuod Luo kamirango gie be omi kibaje ni onge mbaka moro amora migoyo kata ka kuchiegni kode to bor gi weche mag dongruok abila miwinjo ka kembe manindo ma jowa ok ondike tich e kin mamoko kembe mane ndiko jotich moko bende opodho moko bende ok lose bende omi kibaje ka warango dongruok ma Kaluo ok kata ma Kaluo kende apane gini nyaka wang'iye Kenya mangima. Tainye nyakoro bende kaka Kaluo. An gima adwaga wacho ni koyieri kaka mbunge nyaka ing'eni to gima ne idhi timo ne jopiny to bende timo ne jopiny. Kaka koro kana oyiera bunge ka gik mana kone jokibera na dhi timo bende atimo. Omiyo wach mar niang' mar Luo Nyanza ochak thire chon. Ok gi sirkande ni kende,
othire gi sirkand Moi, othire gi sirkand Uhuru, nothire gi sirkand Kenyatta. Koro sani bende pod waneno ko odhi mbele nikech kembi nigo mag joluogo magi kuma ne joluo konyorego. Nikech joluo ne puro niang' to gipuro pamba. Omiyo magi kembe madongo mane okel e Kenya kaka ne wayudo independence. Joluo ng'e gi wach pur, agriculture no ema konyogi. Koro kaka kambi mar Muhoroni nosedhianda mang'eny. Omiyo land kama Jokoguta kacha macha ok owinjo dargi. To bende winjo kik majo walo ni mondo opure niang' ka ok ochulgi, nitie compensation manyaka timnegi. To bende valuation mag kembegi bende winji otim maber. En mana ni nitie bill moro manokal mar parastatols ma sani ok bi kata e bunge. Itieke gi minister, CS to gi yiero board, to kembegi inyalo usi ma kosodonge mane dieri, inyalo usi ma ok kele bunge ka. Nitie chike moko manoseloko kanyo mar privatization. Aparo ni na wuoye diere manikelo gino, nasebiro kama wuoye ma e TV nadi ma wuoye manolok chikego masani inyalo us gimoro to gi bilino ok bi kale parliament ka. Koro mae mosekelo yot miyino ni kembe moko inyalo usi to wan kaka wabunge ok kelnwa mondo wakale ni tiuso gi nang'o. Omiyo samoro intricate gik matimore e kembego nyalo dhi mbele makata wabunge moko ok ong'eyo sani. Omiyo lakini gima wadwaro ni sirkal nyaka tim, joluo nyaka mi gima owinjo migi e kembinigo. Duoko prices mag tons from 5,700 madok to 4,000. Mano tiende ni ithiro dongruok mar luo. Omiyo jok ma ousnegi kembegi nyaka wabunge magwa riwre maneni to joluo to konyore nade kuom kembe mousigi. Ma wan kwadhi kata Kisumu mwadhi 31st nyaka wadhi wawuoye. An abiro dhi wuoye komiya thuolo adwa nyiso osiepna ni mage gik ma wan bende nyaka wapenj nikech gin dongruok mar oganda. To gin kendo dongruok ma jopiny dwaro ni mondo tim. Onge gima nyalo mono wapenjo wach nikech magi gik makonyo jopiny. To gima konyo jopiny emomiyo yiero kaka wabunge. Koro ka nitie madhi marach to magi nyaka wawuoye. Omiyo wadwa ni kambi mar Chemelil, kambi mar Muhoroni, kambi mar Nzoia, kambi mar Soni owinjo dog kaka chon ma ji ne nyalo dak ni niang' ipuro to kidhi timi pesa ni tiwuok kamano. Erokamano. Alena kawo wach mari mogik kapok abiro ir Mheshimiwa Karoli mana kamitie kar kanyo mar mondo miwa ote mari mogik sani ka watieko kae. Ang'eni warango chal mar Kenya, ote mari jok masani awenyo ni Githurai weche osekethre. Mano kama wabedo kae ka warange sani nitiere water cannons miluoro kono. Mombasa ikonwa kacha ni chenro mag wuoth bende nitiere kar kacha achiel kachiel. Nitie weche mamoko mitimo kar kae nikech kaunti ma Kisumu, Alan Obiero seleronwa kar kae ni Kisumu Transport and Normal wacho ni Lakeside City kanyo nitie makare. Long distance koda PSV mane town bende tiyo mana kaka kare. Yo mago chenro mag wuoth. Moko bende nitiere kacha machal gi mano bende normal transport services Homa Bay ni kare, mago ma apply routes mopogore nitiere kacha. Kata ke wacho ni ero ka uno donjo duchiek mar ariyo mag ng'anyo makama gima timore kuonde mopogore. Geno mane mabed godo ami wach mari mogik sani ka watieko. Ng'eni wan duchiek ariyo. Ng'eni kapok atiek to nyaka mos jokibi. Ikete kamari mogik kawa. Nikech yin momiyo an ka. Lakini aduoko ne giero kamano ni kech ne nyoro ne kana wuotho e Kibera to ne ji usa maber. Kendo kata ka mtokni ne ok ringi to ne onge ng'ikruok moro amora manotimore e Kibera. Aduoko ne giero kamano. Onge ok ne vandalism moro matimore gacha onge. Tiende ni wan wakwe maber. Te wagombo ni mondo wach mar transport ni gi wach mar fuel o sirkal ong'e kaka wach ni loso mapiyo kaka nyalore. Nikech ka otemo dhi kama to ji ok dhi e tich
waburo wito pesa mang'eny in a day wanyalo wito kata billions ma duoko economy mar Kenya piny. Koro jaka sirkal ng'i kaka subsidy timore haraka. Aneno kitimo na lwedo. Omomiyo wagombo ni ma otimne to mogik be awacho ni wan kaka chama mar ODM wan gangari tarik 31 wadhi Kisumu wadhi wuoyo gi jopiny mana kaka jogi be nyocha dhi ok wa expect ni nitie resistance mora mora jopiny dhi biro waluongo jopiny mondo gin be gibi giwinjie gik mwawacho. Party leader marwa en Dr. Oginga Oburu ng'ama dwa gole bende onge en makoro sani omako wirwath wan to koro wan bang'e. Erokamano ahinya. Anogi thuolo ma dakika achiel to penjo gi thoth ahinya nyakura mujang mobedo koda ka moro no ote gi thoth ahinya. Mheshimiwa Karoli kantiere iri kar kae ote mogik mantie kae medagi wach mari mogik ma mara David Ochola mano janyabola wacho niya piny na Karoli nowacho ni en bende bede buche milose gigi mokwano go duto osetime ang'o machielo nikech bende en MP mawuok Kaluo koso mana goyo koko e TV ka jokoyo koko David odan wawinjira winja kodi no TV sani ka ok oluongo ji mar jigo koko maimbe kiwacho ni jigo koko mano en ataro mar chik wacho ni embe onyise joluo gigo nikech en Linda Mwananchi Rallies en mana yanyo buru kod wacho one time embe wuoga ok onyiswa gigo mosetimore kacha tere kaka inyalo losgi Kisumo paro mopogore opogore mano janyakach Nyis David janyakach no odhi e YouTube to gi parliamentary website one gik masewacho e weche sukari asepenjo twice mondo Mbadi obi e bunge okelnwa leasing agreement gi investment agreement mag gige sukari Kimani Ichung'wa odagi kele e bunge asepenjo diriyo gidagi kele e weche sukari e wach miwani ane matero petition e bunge matero jo bunge masani wadhi recover 10,000 acres mar lo mani mayo joluo wadhi recover wafwenyo ni ne onge kata pesa mane mwindi ochule auction ma agolo pesa mwadhi e court mwase win e court koro ng'ano kia David no nyise ni obed ng'ama tiyo gi information gi data wach mari mogik sani koro kawa ilose gi josuba masani ka koro kawa tieko josuba onge wach wang'iewo buses ang'wen nachiko skunde ang'wen moko buses checks no se di procurement dhi mbele wadhi ng'iewo 4 new school buses basari nyocha wasegolo 48 million main road dhi mbele Lake Victoria Ring Road bejo World Bank osekelo pesa wase update the study wadhi gero Lake Victoria Ring Road kawuok Homa Bay to kadho Sindo to dhi Nyagwethe to dhi nyaka Sori machak dhi Miuru Bay. Erokamano ahinya. Mos makende kae mawuok kuom senior chief Obado mano makak Singri madore Sindo mano kamiti kawacho ni ero mos na kanyo Mheshimiwa mano jaduong' serious ahinya mano kamiti ka mano senior chief Obado mano Masindo kachel koda ka wakili Peter Wasaga wacho luo chenro kar kae mos na Mheshimiwa Suba South chalnade weche mathoth ahinya wawacho kar ka waguno erokamano ahinya pori dok manyo kom Suba South anadhi manyo kom Suba South Mheshimiwa Babu Owino governor Nairobi to mwalimu podi Nairobi ka adi defend seat mar Kibra be apani gidhi miyago manyalode nikech tich mosetimore kanyo lich maratari nyakora boka jwange kanye mwalore go erokamano ahinya Mheshimiwa Peter Orero Makibra kachel koda ka jarura ma Suba South Karoli Omondi mabende en jakanyo owacho kanyo ni mano mar Azimio odhi kono wakata mbele ni to odhi bedo kochung' e yo machal nade gi chama mane e yiero maduong' mabiro anyika Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokeo nyaka sango mane mokelo wegi kuma cheno makawuono awi cheno machielo mar ameny piny mano nuo kar kanyo to tok mano Joyce Oduor dhi donjo ka gi cheno mar mbako romo ka warango ng'anyo gi mago maga Mauta an kama ntiere kar ka ana weu kanyo ibed nyakwara Mugejwang ibed nyakwara Sinakuru Kukulubanga Madognam ibed koro duchi makare wan kinyan kodi podero penyo riti masani Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly
bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Be isepenjori e sigendni